en ang'o mabende odwa tedo no odiochieng' ma kawuono. Ero kamano ahinya kuom rwako e jikondi kae okinyi ma kawuono. Inyalo nyisowa ni te en ang'o ma idwa tedonwa. Inyalo mana chako gi pakori mondi. Ang'eno nagi ohero pakore. Pakruok to kwawega chien. Kuom nyinga luonga nati Evans Odhiambo 254 ama nyingo mar tedo aluonga kaka Chef Evans Kidero 254. Yeah. Koro ane dalala malaki sama kae kawuono dwa tedo ringo miluongo ni stew kod chapat. Tiwacho ni idendori ni Chef Evans Kidero 254. Ang'eni jomoko nyalo winjo ni Evans Kidero to gibok ni ang'o ma mimedo 254 e nyingi kanyo. 254 ni namedo mar marketing. Nikech nyado nati nitiere Chef Evans moro kumoro ma bendi luongo nati Chef Evans Kidero lakini onge kod 254. Koro 254 ni mar especially kaka county marwani donge nati ano 254 kata namba mora mora kigoyo nyaka chakre kod nini county mari nini namba. Koro anamwana takao mar nini mar kenjwani koro aketo mokwongo. Mome koro tiyo kod 254. Mana kaka isewacho no nyako Ramogi jog mana kaka isewinjo kinyi ma kawuono wantiere dala kata e kar dak malaki sama mano buore Nairobi kae. Ka odwa tedo kae kod Chef Evans Kidero 254. Senyiso ni odwa tedonwa chapat. Mano chapat modwa tedo kanyo gi ringo, odwa tedo gi ringo mabendo wacho kanyo ne stew. Ang'eyo ni chapat nyalo bedo ni tek ne jomoko tedo, obed ng'ama mama, obed ng'ama baba. Jomoko kotedo chapat to kotere mesa to ipenjore ni itedo chapat kosi tedo deyo, kosi tedo gino mabende seche moko tek matamra gi nono. Kata kamano wadwa puonjore tedo mar mondo mi wang'e kaka wanyalo loso chapat mamit ma kichamo to iwacho ni chapat pilore apila. Kwachako tedo kawuono Evans, wachako gang'o? Wadwa chako tedo kod ringo. Ringo mokwongo nitiere tieng' ding'eny kaka dhano tedo ringo. Wantiere kod dhano moko matedo wet fry, wantiere kod dhano moko mabende teda oboile, jok moko bende tede tumbukiza. Tumbukiza en ati gole from a butchery, kong'ade madongo dongo tikawe titime nade e tumbukiza. Koro marwani en mong'ad ma tindo tasto wadwa tede in a way moro ma ng'ato pok no tede gago. Makata ng'ato koneno to appetite kungo biro kata kapok obilo chiemo. Kwa neno ringwa naneno ka iseluoke makare, koro watimo ang'o? Ringo ni kaka waluoke ni, wadwa dhia straight away, wadwa kete sufuria ma kama wakete pimo matin, motimre mochako chwakre go matin. Seche modwa chwakre ni, kapod ingredients gi pod waketo kando, wadwa weyo chiek mos. Seche mochiek ni wadwa chako loso chapat. Ya koro kwa loso chapat kanyo, ang'e ti pichande dhi duono. Kosa duono kore kaka ang'ono wakao in fact okadhi chiele nati kaka onego be nati chiedo ga yuma nini chande ma yo manyien. Koro wadwa sistema ene yi sufuria kacha wadwa kao nyanya ni wachni ma en yo ma Evans Kidero 254 matedo go to bing'eni ber ka wawacho to bende watimo. Koro dongi nyalo chako gi keto ringwa kacha mar mondo mi ochaka yienyo yo makare. Ikuogo gi moko mach mondi. Moko mach mondi kuom joma nini wamoko mach. Kwasa moko mach. Aya wakao ringwa, seche ma mach liel kamano wakao ringwa. To bing'eni jomoko nyalo bedo ni kosegolo kata ringe bucha kacha tok giluok ringo. Ber mane ma ng'ato mokwongo healthy wise mar nini ringo kae mondi ti kode mondi kapok igole bucha rin pap nyaki luoke. Nitiere jok moko mang'eny matimre nade mok luok ringo. Ringo iluoko nikech kamo process mokale duto to ing'eni kia. Kata jams dhi bedo nati mach dhi nego lakini onege iluoke. Kitwa gi tembewa watimre nade nyaka uluok ringo. Mano gima chuno wa mokwongo. Koro kwasa nini wakete kanyo. Koro nego bed ni ochwakore. Asto obro kete kanyo kamano nikech mondo chieg maber pi bende miya maber chuth mondo kik owuog ringo matek, moko yudo ka tek, moko bende yudo ka ng'ono kayom. Jomoko bende kosedne gi ringo to giwacho ni yawa aonge laka adwa ringo mochiek mobedo mayom. Something like that. Koro mago watimo avoid mago mondo koro gimitimo keto ne pi bende oketo ne mang'eny nati obed mashakura. Okiket pi mang'eny bende. Ikete keta kiwango moro matimre nade moromo. But inya yudo nati jok moko kete gi pi moluoke go chande. O drain mana pi matin asto kete gi moko. Koro seche mo drain chande koro kichako ng'ado spices magi chako kod kitungu lakini marwa wacho nati opogre kaka wadwa timo. Koro mano kodi wawe mar mondo mi ochwakre. Waseketo ringo donge. Koro wadwa dhi next step ma en nyanya. Nyanya kae gima wadwa timo kwasa kao nyanya wadwa golo nini wagolo wiye kama kwongo. Wiye ni kosa golo
Ing'ade maber. Ing'ade maber. Ma kisagolo wiye ni. Koro en sa wiye ni gimomi igolo nikech seche mitede koro ka osechiek mitoke chande kik obed gi gimoro matek ang'ono e wiye. Koro mani golo asto isaloko bende mokwongo. Nyanya bise loko maler. Nyanya bise loko nikech kuonde mokale process go te kuwuok e puodho nyaka chop kuma ng'ama use koro ibendi timre irisive. Koro en wakete nikech ring'o ni no wakaw mang'eny koro wadhi tiyo kod nyanya ariyo. Koro en itumbukizae kamano. Ato dong pila nyiso nyakwara Ramogi Jwang ni tedo pogore. Nyakwara Ramogi Jwang mana kaka ineno, ma e kaka Evans Kidero 254 tedo chiemo mare. Wacho ni en ringe kosegolo e bucha kacha, oseluoko ringe maler, koseketo ringe mar mondo mi ochwakre to in gi nyanya magi lure kod kiwango mar nyanya ma intiere godo. Ineno kako kete e ringo kacha, ringo koko chako chwakore. Odwa nyiso ni en ta en ang'o ma otedo chiemo kama. Wacho ni ma en ringo ma bendi wacho ni en stew. Ang'o momi itedo ringi kama Evans? Ringa tedo kama nikech ma it is a way moro mayom ma itedo go piyo piyo. Kintiere jok moko madwaro gimoro ma piyo piyo ma odwaro dhi kata tich ten kod haraka to koda process mang'eny. Koro process ko kidwa mang'eny nitiere jok moko ma ka ring'o ni okawo to kawe to dhi to owang'e mokwongo. Kosa wang'e mobedo dried, mano dry fry, koro yaki kawo nyanya, in fact ichako kod kitungu. Koro yaki ng'ado kitungu e iye. Lakini marwa ni ikawo nyanya titumbukiza kamano. Itumbukiza nyanya mo king'ado kati golo mana wiye chakede. Koro kitungu to chunya titimri nade? Nyaka ng'ade. Koro kitungu king'ado, you make sure nati obede sizable. Obed madongo kata obed matindo, it doesn't matter. Gimo matter nati timri nade? Ing'ad gi mokwongo. Nikech kitungu to dak chie kamano ma konya ng'ono. Konye ringo ni kapok ong'ade. Koro kisang'ado kitungu ni kamae kamane kaka onego bed ni ng'ado kitungu mari. Mokwongo before ichako ng'ado kitungu nikech i avoid ng'ado lweti nyaka ikaw kod chopping board mabiro konyi ng'ade chap chap. To any size mo kaka ng'ade go okochuno ati nyaka ng'e size but kik ng'ade madongo dongo. Koro kisang'ade kamae obende wadwa kete iye kucha. Embe itumbukizae. Obende itumbukizae. Kisa tumbukizae. Asto kin kod kifuniko. Kifuniko mar lid titimre nade ikaw tiume godo. But before you inyakaw kata leaf low. Itimre nade steer it up mondo nini go yud space. Nyanya gi kitungu mi ikete iye kacha. Kata pok doka mano tikaka nini tiumego. Iumego koro chika nini mos. Nyakwara Ramogi Jwang kaka pile donga nyisi ni kit tedo pogore kawuono mana kaka inena ntiere kae kod jatedo Evans. Kabende en kako tedo ringe, ineno kopogore. Ringe ma bende watedo kawuono wacho ne en ringo ma en stew. Inang'e ni ponono cheche mitedo mari e kido mopogore. Mari ineno kako tedo kanyo. Wasetumbukiza, waketo nyanya moko wang'ado, en mana nyanya maduong' ma bende inyiewe chiro kacha kiseluoke maber. Tigolo mana wiye chakende tiketo gi ringo kanyo kaachiel kod kitungu mari ma bende ing'ado e yo makare. Kaito gimoro ma wiki kwilgo kendo en mo be nyaka indenge. Mo be nyaka ikete wiye kuno. Maka mano kikete wiye kuno to bende time nade? Bende konyi. To koro mo onego bed ni keto marom nade? Mo to lingana kod ringo kaka idhi keto kaka ringo mitime nade mitedo. Nikech inya yudo jok moko ma otiyo kod mo mar dhiang'. Kako nyiewe chiro chande kako time nade? Okawe to kete. Koro seche mosekete no otedo kode kamano nikech obiro produce winjo. Kosa produce koro kaka mae en ringo mar wadwa kawo mo mar kata kijiko moro adek kamae. Koro kisakawo kijiko adek tikete tiole kacha. Kisaolo asti we kamano. To bendi wacho ni ka iseketo gi makare to nego bed ni ka ber ti umo wige. Umo wiye maber. Kasto kisaumo wiye kamano. To koro iwe en ochiek kende. Eno chekende astende no kai wan kod dania wan kod hoho be magi iketo thengi magi okitiyo mokwongo iyudo nati dhano moko tiyo kod hoho kod kitungu nini kod dania e iye kuro at the same time which ok ber idhi yudo nati gima ni dwaro kuom dania ni ok idhi yudo nikech ang'ono osachiek kuro already makoro orudre. To ng'ato nyalo penjore ni yawa ang'o momiyo Evans Kidero 254 tedo ringe yo machalo kamae ber mane manitiere tedo ringo kaka itedo ni mopogore gi kaka ponono jomoko tede pile ka pile. Ringo ni kaka tede kamae ni ahere ga design nikech
mokwongo save naga time. Mar ariyo, ring'o no wuok na mamit mochiek everywhere. Koro okomi kaka no wache in the beginning nati kata rafuok mondo timre nade ochame odhi bedo mayom maber. Odhi bedo mayom maber kabisa. Ma kila ng'ato nyalo timre nade nyalo chame. Koro mano nyalo konyowa in that way. Ma inyalo yudo nati we save time. Everybody can eat it kata nyathi mathin nyalo chame. To bende kaka ikete kanyo gi gik miketo na winjo ka suya mar kitungu osechako seto. Jinja nyaka kuok mamit. Suya no mokwongo matimre nade jirani kapo ni jirani machiegni. Kangane chane to chale gimeloso maber lakini kakitedo opogore kod kaka ito nade gitedo. Koro mondo avoiding of competition koro itemo timo gimoro nini mopogore. Koro ing'e statement teto ok chalre. Koro marwa ni opogore. To bende iwacho ni mar mondo misa kik mayo wang' iwacho ni ringwa mabende watedo kawuono ni mabende wanyalo dende ni stew. Kawuono wadhi tede gi chapat to e kinde mitedo in itede yo makare itede yo machalo nade nikech wang'iyo ni jomoko kotedo chapat to en ka chapat osetieko to chapat tek chapat chalo deyo oketa ni ang'o motimore. Chapat kidwa tedo mano gimokwongo wang'iyo mogo. Kiwango mar mogo midwa tedo go. Kiwango mar mogo midwa tedo go ni ka koro kawuono ero wan gi unga ngano ka. Wan kod unga ngano kae. Unga ngano kwasebedo go. Asto waketo unga ngano asto pi mamor. Nitiere jok matedo chapat kod pi mamor kod pi mang'ich. Koro yudo nati lingana kod kakitimani kakidwaro lose mapiyo bende kod mondo kako bed softness. Nitiere tedo chapat tieng' diriyo. Nitiere kaka ng'ato nyalo loso balls. To nitiere ka ng'ato manya timna nade nyago dichiel. Ber ka watimo to bende wanyiso ji kaka itime. In kaka Evans Kidero in itime yo machalo nade. Koro mokwongo kae jok moko riwo chumvi kod pi. Anto kadwa riwo chumvi kod pi. Chumvi ni idwa kawe size momo bende size ok mang'eny. Ikawa moromo. Ikawa moromo. Ti add. Iketo kanyo. Iriwego. Ok mang'eny sana mondo kik owuog matin nade mang'eny. Kisakete. Chapat bok ber ma chumvi omorore. Ma chumvi omorore. Kisakete. Asto iriwe mokwongo. Mano gimokwongo monego bed. To bende onego bed ni wanyiso ji ni kapok ichako tedo bende ber kiluoko lweti ber kitedo gi lwedo malere waselogo makare. Waselogo ka wachako waselogo nikech ring'o no mokwongo mondo amule alogo mokwongo. Mondo koro kata kantiere gimoro manyalo kethe to timne nade orum kocha mondo koro bed kanade ken sawa. Iseketo chumvi mari nitiere kendo jok moko mabende tinya ka kod carrots iye kae kidoro mondo chapadi obed kod kala ma nini kala mabiro gima en yellow matin. Ikawo carrot tinga grind asti iriwe godo. But anange kod carrot wada tedetera ma simple. Ma simple kamano koro kwasakawo ma simple mang'ata nyalo tedo. Yes, mang'ata nyalo tedo. To jomoko bing'eni ang'eyo ni katedo chapat jomoko bende ohero medo kata sukari. Yes, sukari keto mar medo ndhandhu. Ena mar medo ndhandhu kende. Ok en kata manini nikech nitiere jok moko mabende odwaro kata kochamo gimoro lakini sukari nyaka timre nade nyaka kale. Nyaka bede. Sukari en ga mar medo ndhandhu e chiemo. Koro waseketo chumvi marwa kanyo. Asto wadwa kawo ang'ono mo. Salad. Salad bende wadwa timre nade wadwa waketo. Bende wadwa riwe iye kuno. Kise in gi mogo mari kacha iseriwe gi chumvi sani koro ikete salad. Salad bende iketa moro matimre nade moromo. Kikiketa asa. Iketa salad moromo kaluore kod mogo mabende iketo kacha. To kata kok inya kete kod kijiko, inyalo kete kata ginini inyalo king'eyo kiwango minya timre nade. Minyalo olego, tiolego ole ma fine. Koro kinini iriwe mondi. Kisariwe kamae, ti make sure nati balls ging'enre. Koro nikech ng'enruok margi ni nyaki timnia moriwre kabisa. Nyaka koro oriwre maber mar mondo mi balls man kacha ka bende owuoge. Koro kisariwe kamano, wanyalo riwe kod nini nitiere mixture ma en ochalo kijiko lakini en kod dhogene mang'eny kamae. Koro ni itime kamae. Inyalo ruwe gode. Iruwego kamae. Koro mano nikech bende mano bende okatigo. Ma en a simple way mwatiyo kawuono ni. Kalure ni jomoko ponono neno wato en onge kod gino. Wapuonjo ji gigo ma ginyalo tiyo godo mayot. Inyalo tiyo godo kendo nyakonyi piyo sana. Asto kwasariwe kamae, wakawo pigwa momo amuro chande. Pi mamor chande. Kwasakawo
pi bende ng'ena ng'ato ntiere manya kete excess. Koro pini bende okodwa timo nade? Okodwa kete excess. Pigini wakaka to timo nade? Iketo matin. Iketo matin. Seche mikete matin chande. Inini iruwe mondo kik itime nade? Kik iyud nati iketo pi mang'eny mohingo mogo. Koro kisekete matin kamano, kendi chako kineno ka mogo hinge. Anyaga medo ni pizza makoro iruwe. Kineno ka okom nini kamano timedo kendo matin. Amed pi matin. To kik lweta ol pi mang'eny ma mogo wuog modhiek. Kendi chako iriwe go. Nyaka ngorom size midwaro. Kendi nyachako imeda mo matin to pi. Pi. Nikech pod ok nini sana. Kamano. To ng'ato nyalo bedo ni penjere to Evans Kidero 254. Ento nopuonjore tedo nade? An tedo napuonjra mokwongo napuonjra tedo kuom mamwa. Mano gima mokwongo. Ka asepuonjra tedo kuom mamwa to kana tieko high school to nadhi e Mercy Institute of Catering. Kanyo bende namedrago. Lakini mamwa ninyisa kana tomera kijana we apuonji tedo nikech kinyi kani wuok dhi oko kae. Jua kali. Okaniriti ka ng'ato biro ga tedo ni kata ano kana wuok dala kana tabiro tedo ni. Baba to nosiko na tiyo mera bedi ka okada ni wuok oko. Koro ng'ena ati mamwa notimre nade meda matin tu. Mamwa nokonya in a way nikech koro apart from puonja tedo no. Kamano romo? Apart from puonja tedo no, omiya nyaka karia. Ma anyalo yudo kata seche moko kaka timre nade anya pidho kata jogwa. Ato bende koro tedo ni wanyalo wacho ni isebedo kitedo kuom thuolo maromo nade koro? Tedo ne achako 2017. Kanyo mna chake go mana dhi ba ayawo go ni catering mara. Lakini tedo yenyewe tunatedo kata ya oda. Kata jogwa na tedo niga. Kanyo makoro naendelea go kang'iyo mar tedo masawa. Koro kana endelea na join nini school na join 2017. 2018. Mana time kani pontere bende kama tumenade kamonde kai. Koro naendelea go kati muga chelo ya deke makanyo kura dhia head bar register kod government ilongo Triza Kitchen Caterers. Koro dhia head bar chake asta duga yudo partner ma nyar Mswahili ma obende chunye Nyasaye no gwedhe. Obende ni kod catering ilongo Rasuna. Rasuna obende ni laki sama kai. Koro nware record kumora achiel to wacha na to wadwa timo gini together nikech kumakre kumora achiel kapod nikech pod an nini pod na wethweth. Koro nakawe natimo nade wakonyre kode mondo ang'e kaka mashine natimo nade nyasudo nyime maber kapok abedo kan kod kenda. Lakini an nyaka gi jotedo ma modhi school maber ma wanyalo haya kata kidwaro chefs to wanyalo nade inyalo haya. To koro aneno ka mogo ano iseriwe maber. Imede salad kendo. Amede salad kendo. Salad ni mar kete koro bed nyororo zaidi. Nikech asadwale kanyo maber mafine. Koro mai akawo kanyo. Koro aluogo wiye kanyo. Koro kidwaro chapat kibed matek zaidi. Ma koro ni chapat ma kata kiyache kamae. Chapat pilore apila. Jo machu mathoth nyalo bedo ni neni to penjore ni ya jamani to ong'eyo tedo chapat maber manade. Ang'eni chapat tamo jo mang'eny tedo. Gibed kata jogo mamine kata jogo machuo. Nyalo bedo ni tek ne gitedo. Kata kamano. Into chiemo mane maponono iero teda ahinya ma wanyalo wacho ni ya Evans chato. Mae kit chiemo makata kotedo nwa to wawinjo kotedo maber. Chiemo. In fact chiemo malonye zaidi. Nadhiga both nini duto te. Lakini chapat I believe ni kata Kenya ka podo poko yudo ng'at manyago yao. Kata ini biro kawuono to podo kinyago ya. Onge ng'anya lo. Onge ng'ama nyalo goya kae. Mano podo wachoga kendo podan kod yina changono. Anyalo analoji te. Nyakora kiwinjo mana ka Evans wacho ni en oloyo ji duto e tedo chapat, obed mon, obed chuo mong'eyo tedo chapat, en emo kawo namba. Makata sani ponono ni inyalo ket piem moro, to en emo nyalo kawo namba achiel, kalore ni ene jalonya e tedo chapat ahinya. Oneno ka koro ise leose maber, kendo ka ng'iye to chalo ma okokorore, to bendo yom makare. Yes. Mane kako nego bed koro. Kamane makise dwale maber to nego bed kamano. Mano koro nyamiya is a way ma inyalo role maber kiki struggle nikech ko bet matek sana to seche migoye kamaeni yudo nati itiyo kod muya mang'eny kuom goye. Koro mondo bed mayom. Koro mane omiya wacho nati moderate pi mare. Koro okiketne pi mang'eny to okiketne pi matin nade pi matin mondo timre ma fine.
Koro ineno kaka mae. Mae kata mandas wanya tedo kode lakini mandas to berga kukete kata nini baking kachiel kod kata sukari moro mar mede ndadho. Yes, obviously need to make it with sukari. Koro mae ni sawa kabisa. Yeah. Koro oseromo makare. To bingeni jomoko ponono kosetedo ga kata kosekando ngano margi mar chapat kamano. Yes. Jomoko wacho ga nonego be ni weye piny kati kete kumoro kuom seche moko mondi e kichako tedo. In kaki wacho ni iloyo ji duto ine mikao namba e tedo chapat. Ini timo namba. Chapat onge na tigimoro kwani chapat ni kete yeast kata ni kete baking kore aka mondo kuode. Chapat kisakando to gin thuolo mar tedo sechego, go ahead and tedo it. Inyalo tedo sechego. Kaka wasakando mine. In fact kaka wasakando mine watu mrade. Wado mna lose sechego. Koro simo lose ni nyaka mesa kamidwa go eno bed maler kalure ni gik maler be mabeyo. Yes. Koro mesa kanya nyaka itlos maler kapona kumitiye bende nyaka bed maler maber. Mano mokwongo kamitiye nyaka bed maler. Koro kisani nie kamano. Koro wanyalose mai na pora. Koro pora ni before kata itimo ngai gimoro amora nyakawe tikete kubidhi tede kacha. Ipore kamano. Kisa pore kamae. Mani pora mondo kiko mok e mesa kacha. Yes, kiko mok e mesa kacha. To kata ntiere jok moko matiyo kod mo. Ineno kaka mono okawo to ole wiye kae mondo med easier way makata koro ole kamae to tunade owuok e mayom. Koro natiyo kod mogo mondo kik bed kidoro mondo chapat kik bed gi mo mang'eny. Kik iti kod mo e wiye kae. Kidoro mondo bed gi maonge kod mo mang'eny. Wanyalo wacho ni mano mawaidha mawuok kuom jalony tedo chapat mabendo sepakorenwa kae kowacho ni ene moloyo ji duto e tedo chapat e piny ngima. We wanita ne wane kido mar chapat modwa tedo kalero ni chapat adiera bago joma thoth ahinya tedo. Kisekete kamano. Koro kasekete kamae ng'ena tiyo wan ga kod ringo. Ringo cha be nyaka wacheke kodhi maber. Asto kumoro benda will kanyo mo kanyisi nati ringo no kikiket chumvi e wiye kuro seche mikete chande. Chumvi chande kwa kete ye kuro nikech nyalo me obed harden. Ing'ena ti chumvi watiyo go preservation. Preservation en nini mondo dag. Koro mondo kikwa nini nikech wadwa chame ok odwa nati mondo dag. Koro wanyakete ngono wakete chumvi ka osachako chiek. Wanyalo ng'iya ne wane ni sani to koro chopo kanye. Yeah, sani koro wanyacheke mondo wang'e kaka ochalo. Eka wadhi mbele koda chapat maro. Yes. Ka wang'iye nyanya mana waketo kacha ba aneno ka nyanya osebarore kanyo. Aneno ka ringo bo osechako chiek. Kitungu bende koro chalo mayom kama. Kabisa. Iwinje kata harufu mare. Harufu bende winjo ko ogolo mamit ahinya. Nyalo luongo jirani donge. Koro kanyo wadwaro kaka wanyalo riwe. Kaka wanyalo riwe mondo omiwa yo tich mayot. Makoro kata ko kete chumvi kata ko dhi next step ten ma fine kabisa. Koro oyudo ko sechiek maber. Koro kae nyaka wanini nyanya ni nikech wite kamano nyaka wanini wadiye. Nyaka koro wanyalo wacho ni nyaka koro wahode ma mondo mi koro odonje chiemo maber. Chiemo maber. Ineno kako chalo. Aneno kako chalo. Uchako kelo kit ringo donge? Okelo kit ringo to bende suya bende ntiere godo. Maber kabisa. Sup bende aneno ko seloko nyaka kala kanyo. Koro ineno kata ringo kaka seche mo wachako ringo chande, ineno ka ringo no ka chal kama. Koro sechako kelo such ringo kamili. Koro nikech wadware wet fry, koro ineno kaka wasaloso nini nyanya no. Wasa donyo nyanya no bobedo maber. Asto ng'e sup bende ok wadhi wego mang'eny. Wadwa wego kod sup matin. En stew lakini ok en stew manigi sup mang'eny ahinya. Sup ok wadwa keto mang'eny ahinya. Koro mano neno ka koro en ma fine. Kendo wadwa kwatimre nade wasalose kamae bunyanya go make sure nati olosre te. Kata pod wadhi nyime. Master makoro nyaka keto chumvi kuno. Ibolo chumvi matin kacha. Chumvi ibolo maber ok matin. Mondo bed kod ladha maber. Inyalo tiyo kod kijiko aminya tiyo gi lweti. Any side can help. Koro stima anang'iyo tiyo kod lweta. Ingena jodala most of them you don't kijiko. Kaporo chumvi tiyo ma kod lweti. Yes. Koro chumbi ni wadwa kete lwetwa kamae. Twapore. To sani koro kwa pore chumbi to kango keto bed matek chako sekalure no osechako chiek. Ok no osechako chiek. Osechiek. Ringo ni osechiek. Odong' mana matin titrade. Obedo sab. Nyakora Ramogi neno kit ringo kaka watedo kawuono. Ok en kaka ponono ing'iyo godo kata kamano kaka pile anyisi ni tedo pogore. Ma en kaka Evans tedo nwa ringo kata kaka otedo ringe mabendo dwa chamo
kod chapat mabende osenyisowa kaka iloso kacha. Wasekete chumvi koro, ichaki iloke kendo. Ichaki iloke kendo mondo chumvi no tumnade odonje iye. Yes. Kise iloke maber, chumvi gigo te bende riwore, nyanya gi kitungu gi chumvi koro riwore iye kacha makare. Aso nyanya go make sure nati gidonyre duto. Nikech kok gidonyre tinya yudo jok moko kanyo ka nitiere jok ma kata ngozi mar nini neno tok nyanya gigolo. Ok gihere chiemo. Ok gihere chiemo. Koro mano gigolo mondo tinade mondo migi yo mayom mar tedo. Mon ngato kata kano bede mesa yudo ka jok moko kawo nyanya to keto tango thenge. To bende kang'iye to bende sube bende aneno ka sup opoto maler. Sup ok chal manitiere kod salad mang'eny. Nyakora Ramogi Jong dong ineno kaka sup ler ka. Mae kaka Evans Kidero tedo ringe maringo mabende wacho kanyo ni en mar stew. En itede e yo mopogore kod mamoko mabende onono ji teda. Kisekete kamani ine mi tedo nwa kawuono. Mokwongo ing'eyo ti mae ring dhiang'. Nitiere nyatiyo gi rombo, nyatiyo gi diel, nyatiyo lore kod ka gimidwaro. Nikech nitiere jok moko mabe ok cham dhiang' to chamo rombo, nitiere jok ma chamo diel to ok cham dhiang' bende. Koro ma watedo ga ring'o mar dhiang'. Koro kaka wasalose ni wadwa timo nade wadodo go waume. Podwa miye time ochieg maber. Podwa miye time mondo chieg ma fine kabisa. Ka wadhi mbele kod chapat marwa. Mana kaka na wacho chande nati inyalo chamo stew ni kata kok pogre kod chapat inyalo kata chame kod kuon. Dwaro mari. Koro chapadwa ni wacho nati nitiere tieng' diriyo mar loso chapad ni. Kawuono watede tieng' mane? Kawuono wadwa tede tieng' maro ma wacho nati gimoro moro kaka wadwa timo ma yo moro ma chap manya chap. Koro ineno kaka odhi. Ineno ko yom koso tek. Oyom. Ok struggle kata. Ok iti kata gi teko mang'eny. Teko kone gitigo mang'eny. Ok en dhaw, en tedo chapat. Ma en tedo chapat. Inya yudo ng'ato nati ogore gi chapat to kata mogo kata king'iyo mogo motiyogo mogo tin kabisa. Koro kiserie kamae to bende ok irie maduong' sach. Time kamae mondo kondenego obed masawa. Obed maber. I make sure nati time kamae. Tasto rola bende in go rola maber. Maler kamae morieyo kamae. Koro kisetime go kamano kanyo bende wadhi tiyo kod mo. Koro moni obende ok wadhi tiyo kode mang'eny. Iole ola matin. To koro ber mane ma ji yudo ka giketo mo kamane chapat? Mo kamae kwa tiyo go chapat idhi yudo seche mwatede koro kwan kete pan ok wadhi tiyo kod excess mo. Wadhi tedo go mana matin mokwongo iketo e pan kanyo ma pan kosa yudo mach maber tikawo mo tiwiro go matin, kisawiro go matin kasto kisago chapat kai tikawo chapano tiketo kacha. Kiseketo mo mari kanyo to koro itime na. Yes, ma itimo kamae. Ilande maber. Yes, iwire kumora mora. Koro kisawire kamae. Koro ntiere tieng' diriyo ng'ato nyabare kama alafu roll to kete thenge. Anto kada timo mano. Idwa time na. Ara time kamae nyadi dichiel kamae. Kisa lose kama. Ding'io giko mare. Giko mare kai matters a lot. Neno kai. Kai madware ga nating'io kaka chal. Kisang'io kaka chal mondo koro kumoro kik bed nati chwe kumoro dhi. Koro kisetime kamae asto ikawo pandi. Kisetimo kamano asto ikawo mogo moko kendo ichako iporo nikech mokwongo chande otiyo kuom nini mar seche migoye chande. Koro kamae isakawo tikawo nyapandi. I make sure nati palano oler. Kisakawo palano tibiro pimo size. Size maini midwaro. Size mini mitimo nani? Midwaro. Tasti keto kama. Tikete penge. Kendo ichako timo nani? Ichako ing'ado machielo. Kendo ichako ikete penge. Ineno kaka odhi? Aneno kaka odhi kendo size aneno ka romre te. Kabisa. Ineno kendo kaka owuok. Ineno layers already ma yie kuno. Layers ma kisetedo chapat to pilore koro. Kabisa, pilore apila kende. Mano way ma ineno mai o save time seche mondo kikinini nikech in kod haraka kikibudhe jikon kikibudhe jikon. Koro en kosalose kamae to wadwa iko pan marwa bende mondo bed ready. Pan marwa seche mabedo ready ringwa chande kora parati bende almost ochiek nikech be ok wadwa nati sup bende otimre nade orum kanyo. Koro sup dwa chande wadwa cheke kendo. Koro wanyalo keto pan mondi sama koro wacheko sup bende. Pan be nyaka ikete mar mondo mi omak liet kikited kod pan maponono. Wadwa tiyo koni. Koro nikech ring'o ni bende aparati ni sawa. Koro wadwa cheko ring'o ni. Koro yaka mondo watimre nade wachak kod chapadwa. Ni chiemo.
chiemo aneno ka wang'e ler. Chiemo wang'e ler. Golo siling nduru. Suya bendo golo mamit. Chiembwa maonge kod haraka. Before nini kata chapat no wanyalo we mondi matin nikech koro wadwaro kaka wanyalo loso nini no dania. Wantiere ka kod dania gi hoho be. Wiki kwil dania kod hoho. Ma onego be ni watiyo godo. Yes. Koro mondo wiki kwil gi mago adwaro no watim gimoro ka matin. Koro watime niya. Ineno dania ni. Dania ni wanyalo tiyo kode diriyo. Wanyalo ng'ade koro yaka kete ama wanyalo kete kamano. Kaka intiere kamano. In kaka itedo ga nang'. Adwa ng'ade madongo. Adwa ng'ade diriyo ama didek. Mondo bed madongo koro yaka tunade wakete kanyo. Yes. Koro kaka intiere ni wang'ade ka. Kendo wachako timo nade? Ing'ade madongo. Iluoko dania no. Mi gol gik moko. Yes, mi gol kantiere gik moko motimo nade? Moko maricho iye kigolo mondo bed nade nikech nitiere dania mariwre kod lum. Koro mondo kiko riwre kod lum itimo nade iluoke maler ma koro ine ni en dania midong godo ok ichamo nyaka lum. Yes. Ano ka ring'o nyanya cha bende osedonje iye kanyo maber. Ma ng'ato kong'ieto nyalo mapa ni ochiela kaka ichielo ga ring'o ma kawaida kata kamano tedo makawuono pogore. Koro kaka wasetime no wada kawo dania wagi. Dania wagi okikike teknik moro achiel. Ibayo gi thenge. Iporo gi apore wiye kamano. Asto anyway kamano. In fact kata kosabedo kamano, dania no wanya kawo toketo ka wasagolo nini ringo. Hoho bende ne wantiere go. Yes, hoho wanago. Ringo ni kisagolo tinya keto kuchata koro yaketo nade iketo dania. Hoho nyaka wagol wiye ni mokwongo. Mondo kikitimo nade? Kikited kod wiye ni. To be bing'eni jomoko ka tedo ga gi hoho awacho pile ni tedo pogore jomoko tedo mopogore. En kalure kod kit ring'o ni ema koro aneno ka pogruok nitiere nyaka samikete hoho. Yes. Hoho ni okodwa nati mondo chiegi. Ineno kaka seche moko mana wacho ni nati ni kata dania no kiketo ok onego chiegi. Ok onego chieg sasa nikech nitiere gik midwaro kuome. Monego timre nade monego konyi e dendi. Koro ineno kaka mae ni waro ng'ade mana size ni. Ing'ade en bende madongo. Dong pilipili chamo ga manumu. Koro mana ng'o kikichamo. Kalori en pindi luonge ni pilipili hoho. Pilipili hoho. Koro mae wadwa ng'ade kamae. Ineno kaka dania wano koro osago kod steam kamano. Ka bende dania no ba winjo ka kelo suya mamit. Asto nini wadwa bola wiye kamae. Hoho bende wabola wiye kamano. Tena ok riwe kaka iriwa nini chande. Eno dongo osa rudo nini no. Osa rudo chiemo no. Iniwe kamano. Iwe kamano kaka iketo. Koro kisawe kamano. Wadwaro ka wakete koni mondo koro watim niya. Waloki koni. Ma ni ready kabisa. Ena ready kamano maonge gimoro amora mimede ok loke kata. Mano wakawo to waketo kaya. Opan wa koro wanyalo keto kanyo. Yes. Ne Ramogi jong mana kaka ineno mano kit ring'o ma bende wasetedo. Kinene kanyo en ring'o makata kiwinjo taparo ni an tawinjo ka sani dhoga osechako chaya kalore ni kit suya ma bende osasa godo kayo ok nyal miyo kata iwe. Kata kamano ok wated ring'o kende watedo chapat. Chapat marwa bende waselose yo makare. Iwacho ni ring'o be wanyalo ume mak mana ni koro wakete mach. Koro waume kamano. Ineno nini iro mawuok iye kacha chande. Wanyalo wacho ni muya mawuok iye kacha chande. Goyo wi raumni tasto kendo chako dok iye. Seche modok iye chande ogoyo nini kande. Ogoyo dania, ogoyo hoho no. Mondo bed nade obed mayom. Koro mano wasetiekre kod mano. Koro wadonje chapat. Koro chapat kato onge gima tek. Nikech wasetieko komate. Koro pan be nyaka mach mak maber. Koro kapani masa ni koro bedo maber. Inya teste kata gi lweti. Okango wang. Inyalo teste gi lweti koro lingana kaka regulate mach mare. Mach mare awinjo kosechako bedo maliet be. Asto koro ikawo mo. Mana matin tu. Iole. Ok iole. Ikete tenge kamae. Koro se mikete tenge ni iweyo ogoyo mos. Se mogoyo mos no mach bende mi moderate. Ok mang'eny to kumatin ene diere. Mondo timre nade kik chapat wang'. Nikech nyayudo nati jok moko go chapat no to mowuok te
excess. Chapat owang to seche moko chalo deyo. Tek meki ata ni cham nango. Koro yo kaka no wasani nino. Koro wabiro kae. Gimomiyo atimo kamae. Mondo ineno kaka oluore ni. Konyo sana. Koro kisang'ade kamano to konyo sana kendo wuok ok shape maber. To bigeni jomoko ka tedo chapat to tedo chapat mikia ni shape opogore. Ng'ato tieko ni ok cham shape mar chapat tek ni mit mar chapat yudo riyo manini go mar chapat chane timinade itieko. Koro chapat stamini ni nkecho wakande maber kod nini bende maler nini pi mi bende matunade morome. Koro wagoye ineno kaka wagoye ni mish ineno yeshe biro kende ok chuni kata nati timo goro matunade matek. Awacho nati onge ng'ama nyago tedo chapat. Onge ng'ama nyalo ine jalonye tedo chapat. To kantiere to ugoko wadhi competition. Kisekete kamano nyaka koro bed shape maber nyaka bendi yare kaka idwaro. Ineno kako bet. Gimomiyo mae konyo design ni ineno kata lakenegi. Ok ochumi koro nyaka timo nade igol lakenegi. Owuok kende. Kaka idware. Asti bido ticheko nini pan mari. Kapo nati antimo nade ken sawa. Ken sawa. Kecho kodona tu wuog manu to bende kodona tu mondo wang. Koro kisa nini kamano tikelo chapadano. Tiketo. An be watema ne konyi goyo chapat achiel ane ka bende mara bro wuok kaka mari. Teme. Lakini ang'ena to bro wuok kaka mara nikech ine milose. Kata kamano anda ok anyal dhi piem kodi kalure ni sewacho ni ine miloyo ji duto. Tedo chapat e piny ngima. Yes. Ineno kata kaka wuok. Ang'ena ti size tikega loso shape mare lakini ineno kaka mano golo ne gola shape already. Aneno ko wuok maber kalure kod kata kaka wang'ade. Kata mai ineno kaka kuot. Ineno kaka mai wuok. Inene. Akeka shape ne aselande maber. Shape ne wuok kende. Koro kikitagi unyawe kamano kikigo excess. Nikech kigo excess chande to bro bedo mayot. To bedo mayot to bro bedo kaka karatas. Moko nego bedo. Koro ineno kaka mai ni chal ni. Wabiro twatime kama. Mondo yeno chieng maber. Asto waloke. Kosa loke to kendo wachimo nade? Ikwongi be kendo. Kijiko ne timo nade? Ibiro ruogo wiyeni. Mos. Ok imed mo. Kod iweye. Ichaki loke. Kamach koro make maber kabisa. Tibro neno koro chakre timo nade? Chakre timo. Koro lure koro kaka idwaro keto luo chapadgi. Chapadgi nyaluo mang'eny e wiye. Inyaluo moro kendo. Inyaketo kata par. E wiye kanyo. E wiye kae. Ma kuongo ni mitimo nade? Michako loso maber mo make sure na tien masan en maber kabisa. Bana kata kaka wuok. Sura ne beno sichako wuok maber. Osechako kelo sura mar chapat mong'eno nego bedi. Koro seche mitimo kamago mondo moko gi kik mi shida. Ilokogi. Nikech kama iketo gi chande nitiere ng'ich moro mabende timo nade? Mabende makogi ya. Koro mondo kik kang gi mi shida na tiyudo ka gi tuo kumoro ni nyaka los gi bende maber kabisa. Koro ma neno kako biro. Mos. Isana ok wamedo mo? Ok wamedo mo. Yes. Kala be aneno kosechako biro marabur maber. Maber kabisa. Nyako Ramogi jong mana kaka neno chapat koro chielore. Jomoko wacho ni bulo chapat. Kata kamano wan kawuono watedo chapat. Katedo chapat ka kod jalony mabende osepakore ni ene molony ahinya. Oloyo ji duto e tedo chapat. Mago ji duto mantiere pacho kama kata kuket piem gi sani to ene monyalo loyo ji te. Kata kamano asinyisi ni we warita ne wane kit chapat mabende odwa tedo nwa odiechieng' makawuono. Bende aneno ka koro oseloko sura. Matiende ni mano osechieko osepodi. Mano podi miye time. Podi. Mano miye time. Wakao moro mo wasago chande. Waketi. Mondo bende ogo wang'ono. Yudi some heat. Koro semo yudo some heat ni. Koro yako nyaka mo matin. Waluogo wi moro ni. Nikech okoda nuo moro e wiye kaka ni. Koro dar loso gi ariyo kamano kaka sa sudo mondo ne kaka timnade. Kaka bedo. Dong kata moro neno ka kuoto biro. Koro chunyi nati moro ni an ga oko koni neno kaka wiye ni anoko. Koro wakao mae to waketo nade? Waketo konindo. Asto koro kae modwa keto mo. Inya keto mo kata nyawe kamano nikech already en kod more. Koro kisimika omono. Ikaka mo matin ok mang'eny. Koro ibiro tiwire wiye kamae. Ama inyalo kata kete boye koni. E bathene ya. Mondo konye yo mayom. Koro kisaloke kamae. Ineno mo waketo pincha. Mano be osechako lokore marabur. Osechako lokore marabur. En ok ikete mo. En podi weye. Yes. Koro kiseketo kama ento koro bathe konte minya kete dok ket mang'eny. Iketo mana matin.
Kamane kaka chapat ma kitedo to kiwuok e jikon kacha to penji ni kare ikaw muda mang'eny kitedo nwa chapat to kare itedo de. Aneno ka sura ne bende koro ler koro. Golden brown. Ibo kizungu wacho golden brown. Chapat ineno kata lines. En gi lines already. Mana kaka isewacho ni entiere gi layers ma pelore apilo. Kende. Ma ok chuni kata ng'ato mondo itim kata nini mang'eny. Ma wanyalo wacho ni ma chapat modhi group of school. Dong ineno kata mo waketo piny chande. En maber kabisa ok odwar kata mo. Nikech owadwale gi mo. Owatimo ne gimoro amora kod ang'o gi mo. Mano bende osebedo golden brown mana kaka iwacho. Kaka wacho. Matiende ni chapat odhi school ka gin chapat ma owuothe i gi makare. Chapat ok piny hati loso. Ayeno okipakri nono kata kamano anga mi joneno magwa duoko ka angwa tieko. Aneno ka koro gichiek maber. Maber kabisa. Ma koro onge mo mora mwa mede kanyo. Kanyo ok mede mo. Kidwaro chapat wuog maber maonge gi mo, ing'eni most of client magwa dwaro ati iketimo na gimoro maber maonge kod mo mang'eny to nge spices mang'eny, gidwaro gimoro ma quality. Neno mondo ami quality maber nyaka ng'e kaka idwaro. Anya biro kaka in kaka client na donge inyanyisa nati kidero adwaro chapat to chapat adwaro to bed kamae. Abro winji tabro neno kaka limit mar mafuta ma bende dwaro na titigo no kaka tena kaka rom. Koro kaka neno chapad ni nitie jok matiyo kod mo mar agwela cha moko ber. Jomoko bende ong'eyo ni otiyo gi mo mar agwela, nitiere moro machalo ratong kama mawacho ni mane magolo chapat mayom, mane magolo chapat mamit. Kwani ma ineno ka tek. Mano bende aneno ka sura ne bende pod ber. Lura gi lony ma intiere godo e tedo chapat. Ne ineno kako chal. Ma kata anya mi kata chak. Kata kama aneno ka samarwa mayowa wangwa Evans. Kalure ni wasetedo chapat, wasenyiso ji kaka watedo chapat. Ringwa bende nitiere. An mana kaka asewacho ni dhoga chaya kalure ni adabilo chapat manyalo wacho no dhi e skul kawuono. Koro chapad ni mondo wa adomi bile mondo nyisa kako chalo kata kapo dwa dhi mbele ko nini mare. Mokwongo adoro nini chiembwa chande. Adoro ng'iyo kako chalo. Chiemo mabende wasetedo wawe kanyo. Koro ineno muya chande ineno ka rwako lose. Awinjo ka ben gi suya makare. Yes. Chapat boko nego wiwa wil godo. Yes, chapat bende nego wiwa wil godo. Ineno koro kaka chapat no chalo. Chapat no onge gi ng'wech. Mo be onge godo mang'eny. Mo bende onge go mang'eny. Ka koro ringwa be kaneno kan kora winjo maka dhoga chaya uma bende ka winjo kanyo ni kit suya ma intiere godo. Koro kae ma koro wanyalo loke maber. Yes, ka koro wanyalo loke maber. Nikech koro dong ineno kaka chalo. Onyisi kit chiemo man ka. Kae koro inyatoke minyalo chamo. To koro in kaka jago ma bende wacho ni in jago ma olonye e weche gi mag tedo magi ponono kalure ni sama yo wangwa nyalo tieko go kata seche moko. Nyakwara mogi jo mana kaka ineno ringo wang'e ler ka ringo wang'e ler sipuap mana kaka ing'eyo en ringo ma bende kit kaka watede bende opogore gi ponono kaka itede pile kalure ni mae wachwake kinde man wachwake cha wariwo gik moko te iye kacha wantiere kod nyanya wantiere kod kitungu ma bende ne wariwo kacha kosechiek makare ka koro wakete dania ka achiel kod pilipili hoho. Donga nyisi pile ni tedo pogore kata kamano chapat bende wasetedo ka mana kaka ineno chapat wang'e ler. In kitedo chapat mari itede e yo machalo nade. Iwacho ni kata kibane to banore mayom. Yes. Kata kibane to banore mayom mana kaka ineno matiende ni wuoth e yo makare. Kinyise kata chiel inyiso gite. King'iye bende gi ler gite. Yes. Donge mit maratara ng'ini. Kata nini nyise nati. Mana kaka pile bende. Kaka pile bende. Koro eroka koro nati talk. Evans ine ja tedo waka wuono. Inyalo mana ng'iyo kaka inyalo ketonwa gigo makare. Yes. Koro kae adwaro choko nini mondo bila rei nena kaka timane kako chalo. I hope you look there donge. Donge waseng'iso jonna magane wakuongwa logo moni kapok wachako tedo. Yes. Koro ring'o eri wan go kae ready ma inyalo chame kod gimoro amora kaka idwaro. Kiero tinyalo chame gi kuon, kiero tinyalo chame kata gi mchele. Gi mchele. Heroin mari. Kaka idwaro.
Aneno ka sube bende neno mamit kanyo. Kabisa. Nyako Ramogi Jwang donge chiemo neno mamit kamana kaka anyisi ni kawuono wapuonjore tedo chapat. Ka depo ni ing'iyo gi tedo deyo kawuono Evans Kidero 254 sepuonjwa tedo chapat ka gi ring'o. Kata kamano chapat bende inyalo chamo gi gik mopogore opogore, hero en mari. Iwacho ni koro abil lweti ami dwoko. Ang'iyane ka adiera. Sungune gi gine kaka pilore. Opilore mar adiera. Chumbi be nawinjo koromo iye maber. Onge gima ni malo, moro moro piny. Omedi sup. Sup ni apano rom. Sup be nawinjo ka mit. Ring'o. Winje ka ring'o tek kata kayom. Ring'o bo chiek maber. Mano momiyo nyisi ni pod onge ng'ama nyalo goya. E tedo chapat. Ng'ato nyalo bedo ni neni kawuono oneno kit chapat ma itedo maber gi ring'o mabe wang'e le. Odwa tudre kodi mar mondo mi itedne, inyalo yudi yo machalo nade? Inyalo dhi e mbui kacha kaka Facebook, iyudo at Chef Evans Kidero e Facebook page, ama Rasuna Caterers ama Triza Kitchen Caterers. One located Lakisama. Lakisama kisechopo to en Mwalimu Plaza. Mwalimu Plaza kanyo kisechopo ti ipenya nati idwaro Rasuna ama Chef Kidero, ibiro kele nyaka kama wantiere. To kata kamano watimuga catering kiluongo wakata e function mora kata kin go dala kocha, wabiro watimo ni function kata kin kod party out, graduation, birthday, baby shower, funeral bende watimo. Koro mago kiluongo watu bende wabiro. One called chafing dishes, one called mesa. Yani one ready. Wanyalo wacho ni un one under all roof. Yes, all under one roof. Under one roof. Kata kamano ponono isewacho kuminyalo yudi e Facebook, kuminyalo yudi nyaka akin gi Twitter, tinde ji nitiere nyaka TikTok. TikTok taonge. Facebook, ponono ngato Twitter, dwa kata yua ni tol. But Instagram at Chef Evans Kidero 254. Ponono ngato dwa kata yua ni tol Number na N 0710 44 85 64. 1044 85 64 at Chef Evans Kidero 254. To bende ngato kadwa ni puonje tedo be inyalo? Yes, watimo mano kendo watime yo maber kabisa. Kata kokiyudo kata kan ma tedo chingno, tanyalo mi jatet na moro mabende olonye. Weche mag tedo. Kwanza tedo te. Kita kidwaro pilau. To Rasuna nyalo yudo kanyo jok mapuonje kaka itedo. Erokamano samaro ema mayo wawang'wa dhoga bende awinjo kata kalore na sebilo chapat mabende mit ahinya. Nyako Ramogi Jwang ageno ni puonjori tedo chapat e yo makare. Ponono ni tedo ga chapat makuwuok teno deyo, ageno ni puonjori tedo e yo makare. Gikanyo machopo gode giko mar chenro matedo gi chiemo okinyi makawuono. Nyakendo arome chenro machielo oriti masani. Nyinga Joyce Oduor. Cham chapat. Chenro mar usiku sako wachoro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore ahero nyakoma hera makata onge. Nyayudo e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @Ramogi TV #Ramogi Night. Inube idalawa kanyasoro dalawa. Inube idalawa kanyasoro dalawa. Mit maratari wacho ni
David Asali, Pekmeli. Watio mate kijoka nyana, nyando atinyaka milambo. Lungani DJ ko local instrumental, one ma one tie. Lungani Ninja the entertainer to ma and Ramogi Night. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Yeah, I really enjoyed my growing up because I lived with my relatives around. It was fun time. I communicate using my hands. So with my family and relatives, communicating properly with them, that has been a big challenge. The biggest challenge I've seen is many deaf people cannot read God's word. As we really try as much as possible to produce Bible literature in sign language, I would really encourage my fellow deaf people to learn. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, five-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Chal nade? Chal ka gimi ka kang'iyo sim gi pacha te? Kiki huma hinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochecha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kweno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Mana kamanya kwa Ramogi juangane no kanyo kaen dakika 4 tok saa 3 mar okinyi. Kamora mora mintiere mana kaka pile koseromo saa 3 mar okinyi wang'eni wadonjo e kidieny mar mbaka oromo. Kidieny mabiro dhi udo nyime nyaka saa 5 mar onyango. Mana kaka pile nyaka Ramogi juang kidieny mar mbaka oromo ntiere kidienje ariyo. Mokwongo en chal mar fwambo, kamar ariyo en twak e chenro mar mbaka oromo. Kata kamano nyaka Ramogi juang okinyi makawuono koth chwe buore Nairobi. Akeni kama intiere nyaka sani. Bende koth gou. Kok manya kwa Ramogi juanga machiegni e chala mar fwambo. Kwachako chal mar fwambo adwaro ni mondo wachak gi wach moro mar masira hinya kaluwore gi ruombruok mar orofa moro matingo orofa 7 mabende nogore piny odiochieng' manyoro e gweng'a mong'ere kaka Seasons mantiere Kasarani manobuore Nairobi. Kabe nyaka sani kaluwore gi report mabende donjonwa kabende wantiere nyaka gi jofwambo magwa mabende ogoyo tach kanyo en ni ji ariyo
nyaka gisani osetho ka ji auchiel noresi ngimagi ka gintiere kod hinyruok makoni kod kocha. Kata kamano chenro mar manyo jomoko madibed ni orofa makamano no umore igi pod dhi nyime e gwenge mag Seasons mantiere buore Nairobi. Kata bed ni koth chwe, chenro makamano pod dhi nyime. Obiro bedo kwa tudre gi reporters magwa mabende nitiere Seasons kanyo mar mondo mi ginyiswa chal mar wach mabende dhi nyime. Nyaka sani ji 2 osetho ka ji 6 bende noresi ngimagi odiochieng' manyoro. Parno orofa makamano noruombore piny Seasons mantiere buore Nairobi. Manen wach mabende obiro bedo kwa luoni nyakwara Mogejwang kata bede ni wadhi nyime gi chenro mar mbaka oromo. Kopogre gi nyakwara Mogejwang wadwani wanegi machielo. Mineno ka ma en jatend piny Kenya William Ruto. Odiochieng' makawuono romo mabende dhi nyime. Romo mabende nochakre okinyi makawuono jatend piny Kenya romo kod jood bura mawuok e kweth mar Kenya Kwanza. Jood bura kanyakla kod senators mawuok e kweth mar Kenya Kwanza. Romo mabende dhi nyime e kar jot mar State House mantiere buore Nairobi. Romo makamano bende biro motelo ne yiero mar Iala mabende ichano tim odiochieng' makiny. Yiero makamano nyakwara Mogejwang mar Iala idhi tim odiochieng' makiny ka bende idhi time e od bura maduong' ma pacho kaendi. Parni nyaka sani ji 28 ne osewala ne lemo makamano. Kuom ji 28 ibi yier ji 9 mabende koro biro bedo kariwore e od bura mar Iala kowuok e piny Kenya. Nyaka sani Kenya Kwanza ne owalo jokanyo 15, kweth mar Azimio nitiere gi jokanyo 12 ka bende nitiere achiel kuom jogo ma bende nowal mano ma onge kod duond bura moramora, mano ma bende ochung' ma onge duond bura kero gi dhongere independent. Koro okinyi makawuono mane romo ma bende dhi nyime odiochieng' makawuono ka bende jatend piny Kenya romo kod jood bura mawuok e kweth mar Kenya Kwanza mago jood bura kanyakla kod senators. Kopogre gi nyakwara Mogejwang wang'ini kendo en ang'o matimore. Odiochieng' makawuono nyakwara Mogejwang tipo mabende neno ka ma en jagoro mongirore e bwo migawo mar somo mong'ere kaka ambassador Simon Nabukwesi. Okinyi makawuono romo mabende dhi bedo ka dhi nyime kaunti ma Nairobi mabende tipo mineno ka Simon Nabukwesi biro bedo ka yawo romo mong'ere kaka Ubuntu. Romo makamano biro bedo koyawe kar tiegruok mong'ere kaka Kenya Institute of Special Education kata Kiero Kisi. Mane romo mabende biro bedo katimore odiochieng' makawuono mabende jofwambo magwa biro bedo kanyo mar mondo mi okel ni romo mar Ubuntu. Obiro bedo ka otwak e wiang'o okinyi makawuono. Kata kamano yepo mare ibi yaw kod ambassador Simon Nabukwesi. Kopogre gi mano wang'ini en ang'o kendo matimore. Ma en tipo mar Professor Peter Anyang' Nyong'o mano governor e county ma Kisumu. Okinyi makawuono governor e county ma Kisumu chenro mabende nochakre saa 2 mar okinyi. Noyawo chenro mong'ere kaka Kisumu Citywide Greening Initiative. Mano chenro mar bero county ma Kisumu. Chenro mabende noyaw saa 2 mar okinyi e social hall mano mong'ere kaka Mama Grace Onyango Social Hall mantiere county ma Kisumu. Mana kaka pile wantiere gi jofwambo magwa e county ma Kisumu gintiere romo makama gibiro bedo bende ka ginyisowa kata mne seche mag migago ni romo makama kadhi nyime bero county ma Kisumu, aluore county ma Kisumu nang'o mini romo makamano kata no bage. Kokamano kopogre gi mano bende odiochieng' makawuono e county ma Mombasa nitiere jokanyo mago jotije mane osedhi e rutaya mawuok e duol mong'ere kaka Kenya Retirees Independence Welfare mago moko kuom gima bende wuok e duol mar KPA Pension Scheme. Okinyi makawuono gibuogo ng'anyo mabende gidhi bedo ka gitimo e kar jot moro mong'ere kaka Cannon Towers e county ma Mombasa. Ng'anyo manego bed ni nachako saa 3 mar okinyi. Giwacho ni ging'anyo kaluwore kod chudo maggi mago mag pension mabende pok ochulgi nyaka gisani ne giringe doho ma doho bende nochiwo siem mar mondo mi ochulgi omenda makamago e kind thuolo mar ndalo 90. Nyaka sani osekadho ndalo maromo 190 ka pok ochul jotije go pension maggi. Koro okinyi makawuono gibuogo dhi e ng'anyo. Ponono ne gibiro bedo ka gidhi e ng'anyo nyakwara Mogejwang mago duto te wabiro bedo kwa luonu parni wantiere gi jafwambo mar county ma Mombasa Georgia Oko biro bedo ka luonwa wach makamano. Kopogre gi mano bende wadhi e county machielo. Adwaro tere nyaka e county ma Migori kama bende jumani nitiere rawera moro ma bende nomak kod obila e county ma Migori. Rawera no mawuoyi noyud korwako law ng'ama nyako.
to en wuoyi. Kata kamano obila nomake mane gwenge mag Awendo, nomake kanyo ka bende koro kanidayo dhoge to nowacho ni otie magawa moro, bende osebedo kata mana kotiyo tij ot. Kata kamano nitiere duol makedo ne ratiro mag oganda mano e kaunti ma Migori, duol mong'ere kaka World Post Changer Network, kotelnegi koda Ezekiel Azekena. Gisani koro giseyo obila e kaunti ma Migori kaluwore kod okang' ma bende ne gikawo ne rawera makamano. Ma be nyaka sani koro wachre ni bang' rawera makamano nomaki, rawera mawuoyi ma bende noyuda korwako law nyadendi. Ka nosemake to nodhi mogony ne lewni makamago. Koro duol makedo ne ratiro mag oganda e pachoka wacho ni okang' manokaw kod obila ok en okang' makare. Omiyo ne gichwalo ng'ur margi odiochieng' manyoro. Mane wach mabende pod dhi nyime, par ni gweng' ahinya Awendo kanyo kind thuolo mosekalo. Bende waseneno chenro ahinya kaluwore koda medruok mag nok mag arita kwe. Kokamano bende mane wach mabende odiochieng' makawuono George Juma biro bedo ka chiwonwa ler makamano e yo makare. Kopogore gi kaunti ma Migori, bende atieri nyaka e weche matimore e pinje maoko. Tipo mineno ka, ma en jatend piny machon mano mar Amerika, mano mong'ere kaka Donald Trump. Bende gisani koro noselanda yanga ni chop higa 2024 odhi chung' kendo mar laro komb tend piny Amerika. Wang'e ni yiero mabende notim mabende noyombe gi Joe Biden, yiero mabende notim higa mar 2020. Koro gisani noselando dwaro mare, okang' mabende nolando e kar jot mare mantiere mar Lago Estate mantiere gwenge mag Florida, mano e piny United States of America. Sani koro lando chop higa mar 2024 odok e debe mar bedo jatend piny mano mar Amerika. Kata kamano par ni piny Amerika giyiero jatend piny margi bang' higni 4, kopogore gi piny Kenya ma bende wayiero bang' higni 5. Kata kamano mane lendo ma bende koro Donald Trump ne osechiwo. Kok manya kwa Ramogi Juang gikanyo bende makela e giko mar chal mar fwambo. Par ni weche matuche konde mopogore pachoka obedo weche matimore pinje maoko duto te wabiro bedo kwaluoni odiochieng' makawuono. Duto te mabende ibiro bedo kiyude weche manyien mano kono romo saa 7 saa 1 mamidhiambo kanyakla kod saa 3 mamidhiambo. Par ni wantiere gi jofwambo mogoyo tach e kor gwenge mopogore e pacho kaende. Kokamano gi kanyo makela e giko mar chal mar fwambo mabiro en twak e chenro mar mbaka oromo. Kik dhi mabor. It has a Babian name meaning promise. I've been in music, if I count this, around 13 years now, because I recorded my first album in 2009. Our artists have not learned, they are not being realistic, and most of them, they wanapenda kuhepa originality yao kama culture. The message is encouraging the woman to stay faithful to the husband. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ere kaka dano ochopo e ot? Wabiro timre nade? To kaponi gibiro fwenyo gimoro amora masebedo katimo, koro wan abiro timo ang'o? Gidwa kawo kidney mar Bihan mondo gimi John nyathigi. In mamano, timo gigi te.
Anachoni ragi jodala ni mana nikech in. Kapod Sankara nitie odni, ukabiyie ni initim ne gimoro amora marach. Welcome to Shabekila. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabeki.com. Qatar, Piny Kingi, Sheikh Tamim Hamad Al Thani. Timbe 32 rakore ka wengegi giketo e okombe adhula mar nyadhi e piny mangima. World Cup. Obiro bedo tim mar Brazil, France, kose achiel kuom pinje Afrika. En mabiro kelo okombe no kuom thuolo mokwongo. Adhula ogoyo tach. Kete mana e kuku World Cup, wuok tich nyaka tich abich. Saa 7:30 odiechieng'. E Ramogi TV, Citizen Digital, to kod View Sasa. Namringo tonge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to dongi pado ma. Yawa. Tugo manika. Kata indung jaodi chweto poka wuoyi. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashori. Choke. Abito. Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your Kanusi. Jatelo, report a check ni kelo ni. To nitie nyarkochia. Apenyi, why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor. Okabil ga gigo, ano jakanisa. Kendo ni kod chia. Poka luongoji. Mae kik bai. Nyarkochia, saa 1:45 mar otieno, tich abich, mana e Ramogi TV. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Agamo nyathina chata tuwe bundia. Duto te en miyo. Yo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa e ngeso ka ngeso, saa 7:30 odiechieng'. Mana e chenro mar mine nyalo. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako ni rahisi sana. Bonyeza *811*344#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Mana kamanya kwa Ramogi Juang asekelo ni chal mar fwambo iseng'eyo gik mabende dhi nyime e alwora mabende intiere gisani korarwa kini machiegni e twak e chenro mar mbaka oromo twak mabende wadwa dhi godo nyime nyaka saa 5 mar onyango kamoro moro mintiere nyaka Ramogi Juang ponono no kineno posters mabende nwa ke mbui odiochieng' manyoro mano thundu wach mabende wadwaro bedo godo odiochieng' makawuono en kaluwore gi nyithindo ahinya ratiro mabende gintiere godo. Okang' makama endi biro ka bende ing'eni dwe mar 11 piny ngima jadhialo
odiochieng' mabende idhialo tij nyithindo kata mana tich ne nyithindo mabende ong'ere gi dho ngere kaka Children Service Month. Nwaneno kanyo ka Chief Justice manogai mar doho ma pacho ka Martha Koome bende noyawa yanga chenro makama ka nyaka sani piny Kenya bende nonro bende mosefwenyo en ni nitiere buche mathoth mag nyithindo moko ma bende pok oyal nyaka gi sani. Nang'meni moko kuom buche makamagi pok oyal en kaluwore gi onge mag joneno witnesses e cases makamagi. Koro kinde ma bende piny ngima dhialo dwe mar tich ne nyithindo mano Children Service Month. Bende naber kaka TV mar Ramogi wambedo odiochieng' makawuono wabede gi twak makama mar mondo mi wapuonji in mabende neno wa okinyi makawuono. Okinyi makawuono kaponono ni intiere gi ote moramora mano kotenre kod ratiro ne nyithindo. E kinde mosekalo bende waseneno kata mna buche mabende timore e gwenge. Nyathi kosebambi iyudo ka bura makamano bende kosechwal kata mna nyim doho bura makamano iwito mana poya nono. Samoro nyathi makamano min mare wuon mare kata mna odhi opande kata mna kumoro koro janeno ok bed e bura makamano. Nyakoro mga juanga mana kaka pile ponono ni intiere gi ote moramora. Namba mar ote mag lai magwa machuok 336 mbui mar Facebook kaka pile iyudo wa achiel kachiel mano Ramogi TV. Tudri koda mbui mara mar Facebook Twitter iyuda @Sharon Ongao. Okinyi makawuono antiere gi welo mowinjore ne twak makama. E studio mar e county ma Nairobi adhi bedo gi welo ariyo. Achiel kuom gi osechopo mano Sandra Ochola ma en okil kendo jandik buge nyithindo. Sandra rakni machiegni. Erokamano kuom rwaka. Mana kamanya kwa Ramogi Juang kopogre gi Sandra Dacho, mano kopogre gi Sandra Ochola, bende adhi bedo gi Brian Weke. Brian Weke bende en jalony e ratiro mag nyithindo, ma bende odhi bedo kodwa mana ni pok ochopo, kata kamano odhi bedo kodwa kwa dhi nyime gi chenro makama. Kopogre gi Brian Weke nyakwa Ramogi Juang, bende wantiere gi welo e studio marwa e county ma Kisumu. Wendo mantiere gode e county ma Kisumu nyingen Amfrey Wandeu. Amfrey en director weche mag nyithindo e gwenge mag Nyanza. Amfrey kinyalo muna winja musi misawa county ma Kisumu chio nade? Ochio maber waneno ka nitiere luth. So to wan maber amusi jokanyanam no kweuru. Erokamano inya Amfrey wambe winje yo makare kendo machiegni e twak makama. Amfrey mana kachako keodi dwe mar 11 dwe mabende wantiere ka unen charchintere ka 16 en dwe mabende idhialo dwe mar tich ne nyithindo. In kaka director mar weche nyithindo e gwenge mag Nyanza nyalo mana nyisa jokanyanam tich mane mutimo? Erokamano Nyanza wase iko okange mang'eny mar loso this 1 month mar nyithindo. Courts oseyie kawo gik nyithindo mokwongo mondo gitim cases orum as required by the law. Wantiere gi romo chieng' wuok tich mwabro launchie the 1 month week for the child. Wantiere kod romo on Saturday Kasagam Secondary School mabende wabro riwore gi oganda celebrate the UN World Children Day ma itimoga on 20th of every November. One encourage jonyuol jok matrito nyithindo mondo join wa celebrate this day and the month. Erokamano inya Humphrey bende kwa dhi nyime gi chenro makama bende biro bedo kinyiso wa in kaka director mag weche mag nyithindo ahinya nyara tich nyithindo e gwenge mag Nyanza bende biro bedo kunyiso ni ratiro kaka mage mabende usebedo ka uyudo buche maggi ahinya. Kata kamanya kwa Ramogi Juang e studio mar county ma Nairobi antiere gi Sandra Ochola. Sandra inokil anokil kendo in jandik buge nyithindo. Okong mondo inokil molonye weche mag nyithindo koso?
An okil ma general kasani. Lakini ahero ndiko makoro ochopo na ndiko buk mar nyithindo gi. Koro indiko buga nyithindo to buk makamano bende aneno kondik ni Teen Guide to the Constitution of Kenya. Mano kinyalo na nyiso wa nang'o menene ndiko buk makamano gima nochwali kata mana ndiko bugno. Mana kaka wacho ni an okil to jok ma oganda mang'iyowa akiani ne kakia koda ne gitimo GHC nikech an natimo GHC school to kaparo ndalogo eko to GHC ne na neno ka imula mula weche history marwa. Kata history maro nagi wachonwa mana matin. King'iyo kata weche miwachonwa mag independence iwacho ni nitie mana community achiel kene manintie mbele kane wa fight for independence. Koro paro na en ni kana dongo ok no mia information te mana dwaro kaka nyathi mondo konya abed a productive citizen. Koro katieko mano tadonjo school achako somo lo, atieko lo adonjo kar tich. Koro tije ga kana chako higni mokwongo mar chako tich na chako area miluongo ni civil society ko mag jok mosewinjo. To area ni makoro noyudo ka en ndalo makoro nwawacho weche reforms nikech noyudo wasekalo weche maricho manotimre 2007 2008 manokoro ukedo ne ratiro mag oganda wakedo ne ratiro mar oganda makoro weche constitution ochako weche reforms ochako te realize ni space niendi nyithindo pod obedo excluded. Materials magiyudo okolos ne nyithindo, materials weche ma conversations ma ji bedo godo nyithindo onge. Kore mawacho ni koro mondo I fill that gap ber ka abiro gi gimoro ma nyalo konyo nyithindo understand ngima kaka piny dhi kaka sirikal wacho mondo kendo konygi mondo ging'e katiba kaka katiba wacho nikech bang'e kanyo kiyudo nyathi mantie form 2 sani jahigni 14 kamae kachope higni 3-4 mabiro en ng'ama duong' koro obedo chik wacho ni koro en ng'ama duong'. Koro mano mino ni onyalo odhi okaw kura to odhi vote kendo kiny kendo idwaro ni mondo timang'o obed ng'ama nyalo telo ne jowetene. Ting'e ni chien kanyo to kopuonje ok ong'ise wach chik, ok ong'ise wach constitution, ok ong'ise kako nego bed jatelo moromo. Kore momiyo bugni endi konyo jomatindo chako wuoyo kodgi kapod gitindo e weche sirikal, chako wuoyo kodgi ka gitindo e weche nation building, chako wuoyo kodgi ka gitindo e weche constitution mondo koro ka gidongo to gidongo ka koro gin joma ratiro, joma nyalo contribute to nation building. Nikech aneno ka en teens guideline to the constitution. Manyiso ni nyithindo ma hikgi 18 13 nyaka 19. 13 nyaka 19. Lakini nitie seche maneno ga ka miyo bugni na jomoko kata ne joma dongo to giwacho ni yot negi mondo koro gisom, yot negi mondo giwinj katiba kaka en nikech king'iyo iye to koro oyot winjo, oyot somo kendo oyot winjo. Koro en lakini andike ne nyithindo matindo between 13 gi 19. Bende kwa dhi nyimi boro mana nyiso ni bugego bende yudo kanye ne samoro nyakwara Ramogi Jong ma bende deno wagi sani madaher kata mar mondo mi onyiew ne nyare wuode ma bende samoro nikech ng'eni skunde bende iloro kata mana skunde juma mabiro. Koka mano Humphrey kadugo iri kaka director ahinya molony weche mag nyithindo e county ma Kisumu. Service month mano mag nyithindo dhialo dwe mar tich ne nyithindo mano dwe ni ahinya thoro wach ma bende nitiere kanyo en mar tieko buche mag nyithindo ma bende nitiere e doho. Kuom ranyisi e county ma Machakos nyaka sani wacho ni nitiere cases mohewo 100 ma bende pod omoko mane doho nyaka sani ma bende pok oyal. To ok yalgi kaluwore ni joneno onge e buche makamago. To chutho janeno mag buche makamagi nego bed ni ani nyathi samoro ko onge bura makamano ma samoro kata mana min gi wuon gi no dhi odonje ko onge to nyiso ni buche makamago idhi witi. Akene gwenge mag Nyanza doho e gwenge mag Nyanza kaka director mochung' ne ratiro mag nyithindo. Akene cases makamagi e county ma Nyanza to chal nade bende iyalogi e yo mapiyo. To gini buche kaka mage mag nyithindo ba bende dhi gode doho. Erokamano nyithindo mantiere e courts mag Nyanza ok ging'eny ma cases mose budho ahinya, but there are few cases mose budho nikech witnesses seche moko bedo ma onge
nyithindo jonyuolgi la pandogi gimwa luongo ni giluongo ni thuolo donjo ko seche moko gikawo nyithindo to koro gitamo nyithindo mondo kik bi chiw evidence but ok ging'eny to wasewinjore kod the judiciary ni month ni eri cases mag nyithindo will be speeded up nikech the 2022 Children's Act miyowa chik ni cases gieki onego tiek within 6 months and the judiciary have agreed ni cases gieki bro bedo speeded up mondo girum to wawacho bende ni sometimes cases bende budho nikech the diary ma judiciary is also packed so mani iri kilonwa seche moko shida but through consultation and CUC meetings we have agreed that these cases are going to be handled expeditiously and within this month they have agreed that cases mar pending are going to be handled and dispensed with. Erokamano ahinya Sandri wicho kanyo Amfrey wacho kaluwore gi chwalo kata mana winjruok miwinjo godo cases buche mag nyithindo. E doho kata mana in kaka okile cases mag nyithindo nego bed ni iwinjo e bwo dweche 6 to seche moko iyudo ka cases makamagi dhi kata mana dweche 6 makadhe. Akeni kaka mana kaka okil samoro kata mana cases makamagi isebedo kata mana kiyal inyalo mana nyiso joneno magwa ni nang'o mini cases gi budho. Amfrey wacho kata ni koso mag joneno koko onge kache case nyiso ni case makama nyaka chwal nyime. To mana dier nikech mano tema en ga shida achiel maduong' kaluwore gi cases mag nyithindo madhi e judiciary. Lakini king'iyo weche kaka iwacho ma judiciary weche mag case backlog kaka iluonge ga weche mag case backlog osebedo en gima osebedo ka chendo ken kata mar nyithindo kende en kata mar cases mag puothe cases mag weche mang'eny kagi kata chande omiyo mano koro miyo joma tiyo e judiciary kanyo mondo koro obede forefront ka koro ging'iyo ways ma koro ginyalo address godo weche case backlog nikech gima timre ga marach en ni ka case dhi for a very long time nyathi hinyre yudo ka nyathi osehinyre en expensive bende ne jonyuol en expensive bende ne community kata witnesses midwa ni luongo e kontie moko manyaka travel ka kamoro kadhi the next place koro en gima rach ma dwaro ni all the concerned parties otika achiel mondo resolve weche case backlog. Bende Humphrey noloso kata mana kaluwore gi ranyisi mabende moro mabende nonyisowa ni iyudo ka janyuol samoro kawo nyathi to pando samoro nyathi no bamba to samoro ng'ama no bambe en ng'at mawuok e anyuola. Humphrey ng'eni cases kata mana buche makamagi jabedo mathoth kata mana e gwenge magwa ma Nyanza. Akini e kinde mabende samoro kusetimo nonro to yudo ni janyuol no dhi opando nyathine in kaka director mochung' ne nyithindo ratiro mag nyithindo bende uluwo kata mana buche makamagi yud kata mana nyathini no pand nade to no pande ni kichango to nang'o miyo ni poko chope nyaka e doho mar mondo mi obed janeno e bura mabende odonjne godo samoro watne samoro kata mana ng'at mopogore mabende odonjne. Erokamano nitiere cases ma wase chuno jonyuol through a court order mondo produce nyathi mopand and we have succeeded in some of the cases to adwaro wacho bende ni cases mag nyithindo sani eri gi chik kapok otergi e judicial process onego bed ni achiel officer ng'iyo assess before the investigating officer kawo nyathini eri but tere a process ma judiciary. This is actually en gima sani eri any chik mar the Children Act 2022. So we are hoping now kapok nyathi oteri e court report mar children officer must be produced to the IO investigating officer. But we are also encouraging the cases mag nyithindo gi eki kik dhi full
judicial process, there is what we call diversion, where parties are offended are brought together, then cases are discussed, and the parents of the children or the child is asked to maybe provide some ngat moket gire chande mondo obeno nwang kum gimano lose. I do medo also ni sani eri nyithindo ma are in need of care and protection, we are insisting that they should not be taken through the judicial process as it has been before. Erokamano ahinya. Mano Humphrey Nyakwarom Gajuang. Humphrey Wandeo, Director molonye weche mag nyithindo e kaunti ma Kisumu. Mana kaka nasanyisi Nyakwarom Gajuang ni wantiere gi welo adek. Kantiere gi wendo kendo mosechopo ka e studio marwa mantiere e kaunti ma Nairobi, mano Brian Weke, ma bende en jalony e ratiro mag nyithindo. To ber kobiro nikech odiochieng' ma kawuono wantiere gi jolony. To kata mana kineno kata mana thuond wachwa okinyi ma kawuono en ratiro mag nyithindo e doho, to bendo lony ahinya ahinya ne ratiro mag nyithindo. Arwaki ni machiegni. Erokamano. Moso nagi. Ne jodalawa amoso uni okweuru. Mana kanyalo wanachako ni Brian Weke na ngawa. Asenyiso gini in jalony e ratiro mag nyithindo. Gidwaro ng'e matut. Koro Brian Weke na ngawa. An okil Kamaloka. To asetiyo ne wach ratiro mag nyithindo. Kuom higni mang'eny kabisa. Kana tiyo gi The Cradle the Children Foundation. Sandra ni wasetiyo kode kabisa. NGO world maka. Ne weche mag joma miyo, ne weche mag mawaluongo ni gender, ne weche mag ratiro mag nyithindo. Koro mane nan. To ber nikech odiochieng' ma kawuono wadhi alo nyithindo. To wadhi alo nyithindo kaluwore gi ratiro ma bende gintiere godo. Wang'eni dwe mar 11 en dwe ma bende dhi alo Children Service Month. Mano tich ne nyithindo. To kanineno kata mna ka Martha Koome, mano Chief Justice ma pachoka, kano ya wayanga kata mna dwe makama. No wachanga ni ntiere buche mantiere e doho mag nyithindo. Ma bende ineno ka samoro ithicho buche makamago oko kaluwore ni joneno onge e buche makamagi. Isebedo kitimo tijini kuom thuolo malach. Nang' mene yudo ka joneno ahinya ahinya buche mag nyithindo samoro onge mar mondo mi buche makamago chwal nyime. Ng'eyo mokwongo king'iyo Children's Act mar manyocha okal. Ng'eni chakre 2003 ema ne wabiro gi Children's Act ma ne ng'iyo ratiro mag nyithindo te. To king'iyo constitution ma Kenya mane wabedo godo 2010, iyudo ka nitie gik moko ma constitution nokelo to ne onge e Children's Act. Mokwongo ing'eni chon kapok wabiro gi 2010 constitution, sheria ne wacho ni an kodi kata gi Sandra ka wawinjore ma wayudo nyathi kapoka pokitedo to pokatero dhok dalau, ni nyathino ng'ama miyo ema dwani ochul school fees, ng'ama miyo ema dwani onyiew chiemo, ng'ama miyo ema dwani onyiew lewni, ng'ama miyo ema dwani ng'iyo nyathi. Ni sheria ne wacho ni ka nyathi nokonyuol e ginene e Kenya, ni ng'ama miyo ema responsibility no mare. But king'iyo constitution, because wane ma joma ne wabede reference group mane ndiko katiba no, ne waketo ni nyaka nyathi, ng'eni nyathi ok ndik barua, ni nyuola e do, kosi nyuola e keny mar one on one, kosi nyuola oko, kosi nyuola e mpango wa kando, nyathi ok ndik barua. To ne wadhi e court ma wacho ni jo court, nyathi cannot be discriminated whether no nyuole e doho, o nyuole e keny, koso nyuole oko gi mpango wa kando. To eman ne watemo ma wadhi ma wagi e court ni nyathino kitamri kawuon gi otamre chulo school fees, otamre nyiew ni lewni, otamre ng'iyo ratiro mar nyathino, then ni onge gima nyatime. Ma wadhi e court ma wagi nitie case miluongo ni RM versus Attorney General. To judges go nomiya nyiero
Negi wacho ni mano is not discrimination. Mano is a principle of differentiation. Ngene kisungu no beambe notama. Mano koro pogruok kata mnane kanye kanye. Chamba na tembo winje. Nikech discrimination en ni idil gi ng'ani marach. Nikech nyathi en nyathi. Whether in puth, whether in wuoyi, whether in nyako, whether ni nyuole out of wedlock, whether ni nyuole within wedlock, nyathi nango en nyathi. Koro mane giwacho ni gido bede kamano. Koro kane wandiko katiba gi Sandra gini, ne wakete katiba. Ni sani kata ka wawinjore sani wa station ka kodi. Ma wadhi to go mi room. Ma ayud nyathi. Wan kodi ng'iyo ratiro mar nyathino wapogre diere 50-50 arrangement. Koro watch cases mag nyithindo king'iyo the 2022 act mar nyithindo ni. Cases mag nyithindo sani ing'iyo gi muolo kendo maonge pressure. Ma samoro be wadwa ni otim gi familia kacha ke gidhi e court. Nikech wach court ni magi tieke gene kich ntiere moko mitieko mabende samoro kata mana iyudo ka dhi against kata mana dwaro mag nyithindo. Ineno for instance ka nyathi wuon gi otamre chulo school fees. Mago gik ma you don't need to ring a court. Inya bedo jodongo moko ariyo kacha to ji winjre ting'ise ni omera idhi marach. Ngeni chon ni chwadawa sawa. Ni inyuolo nyathi te ok inyal chulo school fees. Sandra ni nyonowa. Kaka dwarore ni rodhowa sawa. Koro mano ema king'iyo act ni owacho ni systems mag society ka, systems mag familia ka, ji nya bedo piny mawinjre. Nikech kata kudhi e court, onge gima duong'. Ing'isi ni bwana ni senyuol gi mama ni, mae kaka dhi chule. Ok biringo. Koro you'd rather kiki waste time mar court, ubeda piny, to timango uwinjru. But gima sheria wacho ni wach ng'amo bambo nyathi. Mano to gima ok nyal discuss e family. Nikech cases makamago ng'eny, nikech odiochieng' ma kawuono ber ne antiere gi kinde ariyo, antiere gi Sandra kata antiere gi Brelka. Kinde ka kinde dikech ng'eni chenro mar mbako romoni wapuonjo kata mana onage. Wadwa ni wapuonji gi cases madhi e doho. Iro Brian osewacho kata mana moko mabende inyalo mana yala ki anyuola. Antiere moko mabende chife, ruodhe mag gwenge nyalo donjie to yalo to konyo kata mana familia. Adani nyis oganda kata mana Sandra ranyisi mag buche mag mitere do ahinya mag nyithindo. Chutho wan wang'ega pile ni bembo ema ji rengo dhi nedo. Inyalo mana nyiso oganda. Bembo ne achiel custody mana kaka ma Brian wacho no kende en moro. Lakini gimoro kendo ma wanyalo medo en ni mana kaka wacho no nitie cases moko makoro di jodongo betne piny wacho ni koro mae gima wanyalo discuss kiwan mondo watiekre. Sheria be koro wacho mage koro sheria makotio biro. Ok no biro manyien lakini ti koro bedo enforced moingo kaka ne bedo enforced chon. Moro mani ka nyathi obambi to koro ndalo machon kata weche ma FGM mano winjo kacha ndalo machon koro ni doka jibet piny to wacho ni koro ng'ato kelo dhiang' to ng'ato kelo ang'oto mago koro winjruok magibedo godo e dala gi jodongo mago koro tinde mago to koro tinde oserumo koro nitie moko ma cases moko ma koro ochunore ni nyaka tere court ok en moko minyala wach kaka mar custody mowacho ni koro jibet piny to jiwuoyo ji ariyo ni koro kes no mondo rum kata kes no mondo ahinya imulo kamoro ni chiwo ga mich samoro kelo dhiang' ikenyo nyarombo moro to bura makamano rumo Afri mana kinyalo winja achiel kachiel kiwuok e county ma Kisumu nikech gwenge mag Nyanza ang'eni cases makamago ng'eny tok mana Kisumu kende ni geno mara mabende uja winjo kata mana i weche makamago nikech dong'in director mochung' ne ratiro mag nyithindo e gwenge mag Nyanza akende buche makamagi bende tinde ntiere ma iyudo ka samoro ng'ato otimo gimoro marach ne nyathi to iyudo kanyo ka koro anyuola bedo kata mana ka gidugo kata mana chief mano ruoth mar gweng gibedo kanyo to koro giloso weche kigina moko ntiere kata mana buche moko nego bed kata mana ni loso ne gi weche ahinya mar bembo okinde bede buru mana nyise nyalo mana nyiso nyalo mana chiwon waler Humphrey ero kamano nitiere cases ma okoyienwa gi chik mondo obed discussed gi jonyuol or ganyuola what we call alternative dispute resolution cases mwanyalo discuss Uganda gin cases kaka custody kaka osewachno inheritance kata mana kwelo matindo nyathi okwalo maembe kakech kae do we take that child to court
Mago are things makan inyalo bedo discussed i anyuola through case management process ma jibet piny to winjore. But cases mag defilement and magi cases mang'eny ma seche moko jok ma are involved dwaro mondo onyiew mondo wegi by kata chiwo dhiang' kaka iwachono, and some of them do not reach the officers that are responsible in ensuring ni nyithindo ratisgi omigi. So nitiere cases mang'eny ma seche moko iloso ikor gweng' kuchande, jonyuol imiyo mitbilie to giwinjore to case thokuro. En gima ok ber, ratiro ma nyathi bedo violated, to wang'eyo ni gintiere i Nyanza kani iri kata kor gwenge mwadakie. Ahinya kar mitbilie kanyo samoro kar kaka wana timo na gi ranyisi mar child defilement, mano mar bembo. Samoro kata nyathino wano bam kata mana gi wadgi, samoro wuongi, samoro kata mana jirani, yudo ka koro janyuol umo ni magir dala. Adwa ni mondo wapuonjo ndagi gimomiyo ni ber mar mondo mi oyal kata mana buche makamage doho mar mondo mi ng'ato okaw ne ratiro. Nyaka sani ng'eni nitiere kata mana ote bundes chako donjo ka ranyisi mag cases mopogore opogore ka wan ng'ato osedhi to koro giwacho ni gini nwatere doho koro wagol wayal kidala mondo waum dugwa. Brian mana konyalo puonjo gada gimomiyo ni nyaka bedni cases makamagi ing'ado mondo kaw kum ne ng'ato. Mokwongo nyaka wach ni king'iyo research ma Sandra gini itimo, iyudo ni joma bambo nyathi, very few instances iyudo ni ng'ama bambo nyathi en ng'ama stranger. Ng'ama bambo nyathi en owadgi min-gi, en kwargi moro, en owadgi wuon-gi moro, en jirani moro ba ing'eni jirani dala kacha man jawat maga anyuola, en anyuola moro. King'iyo research te 99% joma bambo nyithindo en jogo mang'isi. To jogo samoro kosetimre kamano tiwinjo ni thuolo donje ko. Koro watim nade? To jibedo piny to gipango manyaka chief madala be chuo bura piny gi jaduong' gweng' to gipango kaka nyathi magiseketho ne future, magise bambo, uterus osegol, nyathi nigi HIV positive, podi wacho ni thuolo donje ko. Thuondni en mar ng'a, to koni en mar ng'a, mok wanyal baro koni ma waneg thuondni. Ing'eni gini osetimre dalawa for the longest period. To waketho nyithindo. Kineno nyithindo monyuol, nyathi nigi nyathi. Nyathi nigi nyathi. Kila gweng' iyudo ka nyathi school, nyathi owe school. To kicheko maber joma konyo jonyuolwa. Tinde ok joma chuo. En nyiri. Ne kaka uchalo. Sandra gini sani ka giyaka gin ma giyoro pesa dala. Joma chuo ka giyudo pesa gidili gimna gi Slay Queen ma Nairobi gi. Koro magi mokwongo nyaka wach ka mondo apuonjo dalawa. Anybody mochuo bura piny ni koro wawacho ni thuolo donje ko. Ni koro nyaka wane kaka wakonyo anyuola. Ni ng'ato kaw dhok to chulo moro. Ng'amo chuo bura no nyaka chief madalau nyaka magi polis. Jadong' gweng' nyaka magi polis. Miyo gi jaduong' mokaw dhok ma nyathine osebambi. Mano makosa maduong' kiseria. Manyaka director be nyaka ong'e nikech mano king'iyo the Children's Act, mano is a criminal offense. Koro en mana ni chief bende yudo kana mana kasa moro bende umo weche makamagi. Kendo gibedo piny ma ka ng'ato odhi mo report chief no, iriembe tich. Number 1 iriembe tich to be nyaka tere ka police. Nikech cases ma jogi nyabedo piny magi discuss alternative dispute resolution and civil cases. Kagi ma nyathi ng'ama dhi adopt nyathi, kingship, ng'ani nyathini otho, wamiye ng'a, mano wabedo piny kaka anyuola, to watimo. Custody, nyathini, custody imiyo ng'a, wabedo piny watimo. Inheritance, wuon gi nowe dhok, ng'ane ne otho, lo moro ni ka,
anyuola mago gimo nya bedo piny to waloso kaka anyuola lakini kes mar bambo nyathi mano kes matek kendo ma serious ma ng'ato nyaka mak moter mana ka police. To bende seche ma bende waloso kata mana e wi weche mag bembo nitiere kata mana nyithindo moko ma samoro ok wuog oko e yo ma huyanga ma samoro nyiso kata mana janyuol ne ni ng'ane notimona marach samoro janyuol oneno ka nyathine samoro nigi ich ma kama okia kata mana ng'ama omiye samoro bende nyathi bende wuonde ni to samoro kata mana en wuon mare en kata mana jirani. Sandra indiko buk kanyo akeni kaluwore gi child defilement akeni bende indiko negi kanyo ichiwo negi puonj pende chike wachang chik wacho negi chik matin nikech mana kaka mawacho ni bugni en mar puonjo nyithindo teenagers kalure gi chik sana gi gima katiba wacho to koro kibro yiena mondo asom kamoro matin ka wamedo lalrego ganda kiyudo bugni page 44 wacho ni anyasomo gi kizungu kapok wa translate book wabro loko donge koro page 44 article 53 of the constitution provides that children have the right to a name and a nationality from birth. They also have the right to parental care mane wawacho no and protection, and they must also be protected from abuse and exploitative labor. As to koro ye kanyo kenda yudo case moro mane ochakore 2011 koro mano kaka case study makete book makoro nyathi mang some mabe seche moko yudo no kale the same situation koro nyalo understand mabe koro ngeo rights ge ngeo responsibilities ge ngeo kako nyalo handle. Koro case no wacho ni in December 2011 nying gi opandi WJ and Elgen sued Starika Henry Amkoa Jamhuri Primary School in Nakuru County. Kendo gisu the Teacher Service Commission kendo gisu the Attorney General over their defilement by a deputy head teacher. They filed a complaint at the High Court through their guardians, and in their complaint, the two stated that Amkoa, who was also their class teacher, defiled them when they were aged 12 and 13, respectively. They stated that Amkoa had violated their rights and caused them physical, psychological, and emotional harm. They also accused the state and the Teacher Service Commission of failing to protect their rights or that of other school-going children by not protecting them from sexual abuse by teachers. Koro en gima timre dala, en gima timre school, en gima timre spaces magimitegi, lakini koro gima duong. En ni seche ma sheria dhi mbele, seche ma koro wawuoyo go ganda ka wangiso gini mae ratiro, mae kako nego bed nigi timo, ka kesa inano wuok nyaka mago tergi court. Nyithindo be at the same time, ber ka koro wangiso ginango, ni ponono no yudi, I protect yourself in what way. To ponono no timore, titimo nango, ango machik wacho, ere kaka wanyalo protect, ini wuon kaka nyathi, ere kaka inyadhi wuoyo gi parents kata gi jo school, mondo dhi mbele gi kesi. To kata mana ka cases makamago ramna poko timore, nikech ng'ato mar mondo miyo bambi samoro nitie ramna kaka chenro makamage chako. Ok oyude ni mana odiochieng' achiel to ose mana maki mana kamano, nyithindo bende nyaka wapuonji. Koro gidhi ka giloro juma mabiro nyithindo loro ka. Ere kaka wanyalo mana puonjo gi mar mondo mi gibed motang', mar mondo mi bende gimbe giritre kata mana kaluore kata mana gi ratiro ma bende gintiere godo. Mokwongo ing'e ni nyaka wawacha dier. Ji wega ni ding'eny ni nyathini timbene richo, nyathini mabedo marach, ni japuonj ka puonjo ong'amo tiende, ni akia ni nyathini en moluwo chuo. Ing'e ni mano nyaka wapuonjo oganda. Nyathi en nyathi, pache poko bedo motegno kaka mara kodi. Ing'e ni kidwaro tidwaro, to in gi capacity mar dwaro, inyiero ka nyathi en nyathi. Emomiyo king'iyo sheria wacho ni okinyal nindo gi nyathi ma is less than 18 nikech pache poko timo ang'o, poko tegno e weche mag nindruok. Koro mokwongo nyaka wapuonjo oganda ni kata nyathi manyako emoluwi mondiko ni barua ongisi kako eri mi yie minindo kode. Sheria wacho ni kinindo gi nyathi manigi higni 11 kadhi piny itwoi life imprisonment. Yani itwoi maisa. Tinde na 11 nawe kata ne na 17 kadhi piny. Akelo mos. 11 kadok piny itwoi maisha. Itho e jela. Yani ni ichiemo inyono mogo oganda e jela nyaki chieng' itho. Ka nyathino nigi higni 12 nyaka higni 15 gi kapok ochopo 16 itwei not less than 20 years. Kendo mano nyathi ma en moluwi, ka en ja apiko, ka en japuonj ni en nobedo marach,
kendo ng'iso ni japuonja eri midhi minindo kode inie jamakosa nikech ine miduong to sheria wacho ni not less than 20 years meaning onya bedo 30 onya bedo 70 depending on kaka jaji nochiewo ka jal nyoko chano ka ng'ato nodeye nyoro omiyi ite to ka nyathino is 16 and slightly less than 18 ibo twei not less than 15 years to law wacho ni not less minimum. Mano minimum. Yani jaji nyachiewo nyami 22 69 78 kaka dwarone. Koro mano nyaka wapuonjo oganda wa ni kik item nindo gi nyathi ma igni ne okochopo apaga jibich. Kata kochalo kagima ne ochiek kaka ichiekni kik iyie mule. Ka onge ID weri gi wechego ibo twei nono. Mar ariyo be nyaka wapuonj nyithiwa. Nikech joma kaka ng'isi ni joma bambo nyithindogi ogin strangers e dara kacha. En owadgi minu moro. En japuonj mabe mapuonji math kabisa. En relationship moro manyaka lost trust moro makata nyathi konind kode ok obi ng'isi. Samoro bende wacho ni bende kike ful wane osiep. Dong wane osiep yani oneno kagime itimo ni favor maduong'. Koro nyaka wapuonj nyithindwa. Ma wang'isgi ni kata wuonu monyuoli kata owadgi wuonu komuli na certain way nyaka report ni minu. Nyaka ng'ise ni private parts nyaka remain private. Koro ka thundika, koro ka piny kanyo nyaka timango remain private. Ka ng'ato muli nyaka iwachi. Kissing, ang'eni wa joluo waberie kissing ahinya. Kissing kik bed secret. Nikech kissing ma secret ok kissing maber. Dong'eni ka kiss to igo ikato rumo. Mano pek. Pek. To ng'eni difference bar pek gi kissing be nyithindo kia. Nyaka ipuonjgi. Nyaka ipuonj nyathi ni kik dhi e dala ng'ato ka ok en company. Nikech dala ng'ano ema koro weche timre. Nyathi ka dhi school nyaka ket system ni odhi school nade nyathi manyako oduogo nade. Iwinjo? To be gini kotimre nyaka nyithindo go bi ong'e ratiro manyaka timang'o manyaka jilu. Mokwongo nyaka report ni. Number 2 kose report ni dong nyaka ibed thuolo bende gi nyathi nikech nitiere kata mana jonyuol moko ma samoro yudo ka oger makata nyathi ok nyal nyise gimoro amora. Mane mabedo ga shida. Asti ng'eni nyathi be seche moko ng'ama duong' ne osewacho ne ni ponono ni wacho ka winjo ni wacho to kendo bro negi kata bro goyi kata bro ing'eyo. Koro ber ka mana ayie kodu nji ariyo ni ber ki create environment makoro nyathi trusty nyathi nyalo biro ir makoro bro wacho ni kata ni gimoro rach. Asto kendo an kanya medo mar ariyo en ni kaka janyuol season no most times gige kitimre ka nyathi or environment of neglect. In ditch ga ma in January to January kata December ni podi tiyo okibed gi nyathi koro kinyal ng'eyo koda nyathi osin koda nyathi mor koda nyathi no henyre oking'eyo. Koro bende bedo gi time gi nyathini mondi lan nyathini ing'eyo moods ge ni nyathi mor kawuono kosen nang'o. Ang'o matimre ne be ang'o manotimre skul ikawo time ipenje ni nikech mana kaka ni wacho ok gima timre dichiel en gima medore bit by bit makoro by the time koki sense chon en gimi bro yudo ka osedhi ahinya. Asto koro mar adek kendo e part moro mar ng'eyo nyathini niendi ki ni nyiewo ne simo ka ini pok inyiewo ne simo lakini en oduogo gi simo ot to okipenji simo ni wakanye to seche moko en simo mar pesa mang'eny. Dong nyathi bende nyithindo matindo ng'eni bende wuondo ji ana nyiewo gi pocket money mane miya to pocket money ka ng'eni mi 2000 tigro gi simo mar 50. Dong obonyisi na sebedo ka save kidamdam asebedo ka kungo mok rach to kata kose wacho kamano to dong koro amedo dase kiny en gi law manyien kiny kiano ing'eno koro bera kipenjo ni gigi to akanye kaka ng'ama nyathi koro dwarre ni kata during this holiday season kaka ng'ama parent ibed very involved e ngima mar nyathini. Erokamano ahinya nyakoro Mgejong ma network ma bende wantiere godo ka mbaka en mbaka makelo lokruok ahinya kaluwore gi puonj ma bende odiochieng' ma kawuono jolony puonjowa kotenre kod ratiro mar nyithindo. Yienwa mar mondo miyo koyo matin. Kwaduogo taduogo somo ote ba bende aneno kintiere godo ka penjo moro amora ma bende intiere godo kotenre kod ratiro mag nyithindo. Antiere gi okinde ariyo ka e studio mar kaunti ma Kisumu bende antiere gi director mochung' ne weche mag nyithindo mane gwenge mag Nyanza Humphrey Wandeo. Kwa kamano dong wako yo matin kaduogo asomo ote magi ikidhi mabora. Chal nade?
chal ka gimihum kaka ng'iyo sim gi pacha te, kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gitimore kuonde opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Weche ng'eny sa matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhegore gi jogi e yor loso mwandu? Wawinji maler, penja ni penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma heshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija, Sadek Otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Mana kamanya kor mgaji wang wadongo kendo ma en okang' mar ariyo odhi nyime gi twak e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono. Thor wach ma bende walose en kaluwore gi ratiro mag nyithindo. Nasenyisi kanyo ni dwe mar 11 piny ngima jahingo odiochieng dhialo dwe mar tich ne nyithindo. Mano Children's Service Month. Kwa kamano kapok asomo otegi mana kaka nasesingoni, e chal mar fuambo nitiere wach mabende nakelo ni kanyo kaluwore gi ruombruok mar horofa moro mabende noluar e gwenge mag Seasons mantiere Kasarani. Gisadada tudra gi reporter marwa mano Edwin Okoth mabende nitiere gwenge mag Seasons kama bende orofa moting'o orofa 7 noluar Seasons mantiere Kasarani buore Nairobi ka. Koth osebedo ka chwe chakre ukinyi makawuono nyakwara mugajwanga. Chenro mabende osebedo ka thiro chenro mar manyo jogo eko mabende dibed ni omoko e orofa makamano. Gisani we tudra gi jafombo marwa Edwin Okoth mar mondo miyo nyiswa chal mar wach nyaga gisani. Edwin kinyalo bana winja e yo makara ngeni koth pod chwe buore Nairobi kanyo. Nyaka gisani dibed ni oseyud ji adi nikech na chiwo report ni ji 2 ema noseyud kotho. Nyaka sani ji adi moseresi, ji adi masamoro kata oyud kotho. Mana kinyalo mna nyiso joneno magwa. Erokamano ahinya Sharon, ayudi maber ahinya antie Kasarani mana kaka iwachono. Chenro mar temo manyo jok manyabet ni nohinyore kata ma pod omoko ot manoluaro odiochieng' manyoro pod dhi nyime. Kendo mana kaka iwachono koth pod medo chwe manyiso ni nyalo bed ni nyalo rocho matin chenro mag temo manyo jok makamago. Duol mochung' ne tayo weche mag gedo national ne duol matayo chenro mag gedo National Construction Authority engineer Kech ni koda ka kendo osechiwo twak gi jofwambo mana dakika machuok mokalo. Koro wada mana mondo wawinje koa e dhoge ni to ang'o manotimore ka to chenro mane mantie matemo geng'o midhiero machalo kama mabe osebedo mang'eny ahinya e boma ma Nairobi. Machiegni ahinya engineer Kech wuoyo gi Ramogi TV. Ok ang'eyo ni gisani chal mar kaen nang'o gi wach man ot manoluar. Erokamano ahinya kuom yudo thuoloni mondo watwag ne jo Ramogi wang'is gima dhi mbele. Kama wantie sani ni en wan Kasarani kar manyo ot morogore piny kar saa 8:20 modiechieng' to odno nogore piny ka pod ne igere ka en e gorofa mar 6
ne gisekoro gorofa moro auchiel ne giketo koro gik mag kaka drise do udi to gi go plasta to kuom hayo marach nogore piny. Odni wase jowa ma tiyo e ground osebiro nyadi ng'eny ma kuom biro nyadi ng'eny no kuom safar adek te mopogre opogre osemak ji ka ma jomoko osetere doho kata ka osamaloso kodini koduni wan gi jomoko ma kes gi dhi mbele doho. Koro gorruok piny mare kuom hayo marach nitie ng'at achiel ma owito ngimane kaluwore gi jok ma nigolo kanyo. Ji 8 oseres ngimagi, moko nitie osiptande mopogre opogre, moko no thiedhi to ogol, to 2 kuomgi ni Kenyatta gin kuro lakteche nonogi mondo giyud ores ngimagi. Nyoro gokinyi jowa ka nyodhi tije moko ma area ni nyogi rawo ka nikech nyogi neno ka chal tich pod dhi mbele kata ka nosechungo tich kamano mane gineno ka tich pod dhi mbele to kalure ka nyogi ng'iyo nyogi neno ka nitie dalili moko manyiso ni odno nitie kama ochope makoro ok ochung motegno nikech gisebedo ka gigolo ji kanyo kata gichungo tich to ji bira. Koro kuom hayo marach kanyo gibiro gokinyi nyogi golo funde manyo tiyo kanyo to kanyo giloka to kato gini to kendo hayo marach funde moko nyodok iye kuro te karomo saa 8 dakika 20 to otuomre piny. Amedo mana kwayo joma gedo jok ma gero udi kaka jok ma gi momako madod gero udi ma investors to gi jok ma gedo kaka jo contractors to gi funde to gi jomoro moro ma usika gi gedo ni ng'iuru kanuni mag gedo mondo kikwa ket ngima jo Kenya e yo marach manyalo kelo keto ngimagi atari. Mane kwayo mara nikech wan gi kanuni mag gedo maler ma kibiro National Construction Authority miluwo sheria kaka dwarre to gimpodhi adhi kare. Onego bedni nigi contractor man gi lesen momi gi National Construction Authority, onego bedni nigi engineer e iye kanyo momi gi lesen gi Engineers Board of Kenya, onego bedni nigi architect momi gi lesen gi the Borax to gi quantity surveyor gi funde ma omi accreditation cards gi National Construction Authority. Gi gedo no onego bedni osenon ma county be osempuodhe mobedo yo makare. To ka ni gedo modwaro environmental license be jo environmental National Environmental Management Authority be osemie listen. Mane gedo man yo makare to nyaki make sure ni sakasa kapok ichope stage machielo kamachielo nitie engineer mobiro mong'iye kata medosa mobiro mong'iye moneno ni gimoro moro twe kare, chuma ni kare, nyaka chieng' moro orum. Mano kaka wanyalo geng'o yore mag udi magore piny kamoro amora e Kenya waka. Mane kwayo madwaro na kwa kama ng'ato kamoro mantie to kata funde magedo kapo ni okeneno engineer kanyo machiegni penj wuon tich ni to odni igere yo manade. Mane no kata ng'ama biro ng'iye onge ni donge onyalo kelo masira mbele kanyo. Gi duol mar NTSA kano osebiro mosechungo kata NCA mowacho ni kae koro kwadwa ni mondo gedo dhi nyime. Ipani nitie gima ne nyalo tim mar geng'o nikech ka wuok to gicha giduogo e tich. In puonj mane mwayudo ka ma inyalo tiyogo kata e gedo mamoko mabe nyalo bet ni osemi siem machalo kamano. Gima temo wacho mondo watim e yo makare. Ka joma gedo kata joma omako tije mag gedo nyalo winjo wachwa nikech wan wang'iyo gigo kalure e hali mamalo, wang'iyo kalure gi sheria gi chike mantie to chike go ket kanyo mondo ogeng' ngima dhano mondo obede yo makare, mondo standards obede yo makare, mondo quality obede yo makare. Gima temo wacho ni kapo ni wabiro wachiwo advice kata wangiso ji ni timo kama, temuru lu kamano nikech kiluwe kamano to gima dhi kethre mbele kanyo onge. Koro wan wadwaro ni wakonji ok odwa ni wachal joma kubiro to jiringo kata ji neno ni wachandogi. Wadwa ni kwabiro tuneno kaka jok mobiro konyo kanyo. Mana ka ng'ato katuo to dhi osiptal, dokta konye. Wan wachalo kamano e korka gedo kae. Kora kwayo ni mondo ji owinj gik mwawacho mondo gitim gik moko yo makare to onge ot mobiro gore piny ka ji owinjo gik mwawacho negi. NCA nigi bade Kenya mangima kendo ung'iyo ute ma igero kuonde duto. Ipani atamala di mar jogo magedo ma luwo chike kata ma musegolo negi siem to samoro ok luw chike ma umiyogi. Anyalo wacho kuom jok ma ok luw chike. Wan gi kuom ute 10 mwacheko, kech wacheko gedo
Kenya mangima, lakini kuom ute 10 mwacheko, ute 3 kuomgi nigi kasoro achiel kata 2 ma ok lu chike mwadwaro. Koro ute 7 kata 70% atamalo 70 to ni kare. Koro gik moko beyo en ni achiel 2 3 moko ema ok beye monego walos maka ji ochiko itgi to kama wantie ni ok dikoro wan kaka wuono. Erokamano ahinya Engineer Kech. Erokamano ahinya Sharon, mana kaka iwinjo no duol mochung' ne tayo weche mag gedo e Kenya kae, National Construction Authority wacho ni atamalo 30 mag jogo mag gedo ahinya ok tor luwo chike ma oketi kata yore makare ma NCA dwaro ni mondo gilu. Omiyo okwayo mana mondo jogo mag joket mwandu mal gero udi kik lu yore machuok mag timo mapiyo makoro sani nyalo kelo tho kata gimbe giyudo lal ka ot makama olwar mana kaka motimore Kasarani ni. Chenro mag temo kunyo kuonde mane odno olwar pod dhi nyime, omiyo wabiro mana medo kelo ni gigo mwayudo weche matimore ka Kasarani. Sharon. Wagwero kamano ahinya kuom ler makamano. En mana ni koth rodhi mos ahinya. Nyakwara Mugejuang mano na jafwambo marwa Edwin Okoth iwinjo kanyo koloso gi midusa ahinya kaluwore kod ruomruok mar orofa mano luar e gwenge mag Kasarani. Edwin pod nitiere kanyo, obiro bedo koluwonwa chenro makamano odiochieng' makawuono. Koth kaka dasenyisi, koth pod chwe buore Nairobi ka, kata kamano chenro makamano pod dhi nyime e gwenge makamago. Nyakwara Mugejuang aduki kende twak mabed nwadhi godo nyime en twak ahinya kotenre kod ratiro mar nyithindo e doho. Me okang' mar ariyo mabend wadhi nyime gi twak makama. Okang' mar ariyo ajaya opap. Ponono ni nena wantiere gi namba nyaka kanyo bende nyalo ywanwa tol. Okiny makawuono biro miyi thuolo bende mar ywanwa tol inyiswa pachi kaluwore gi okang' makama. Moko kuom bende aneno kose oro ote mathoth. Moko kuom gabiro bedo kasomo parni ponono ni riwori kodwa gi sani. Nyakwara Mugejuang okiny makawuono antiere gi welo mantiere godo e kaunti ma Kisumu gi kaunti ma Nairobi. Kaunti ma Nairobi antiere gi Sandra Ochola ma bende en okil kendo jandik buge nyithindo. Bende antiere gi Brian Weke ma bende en jalony ahinya kaluwore gi ratiro mag nyithindo kendo bende en okil. E studio mar kaunti ma Kisumu antiere gi Humphrey Wandeu ma bende en director mar weche mag nyithindo e gwenge mag Nyanza. Asome moko kuom ote magi mamoko bende ibiro bedo kineno achiel kachiel kowuok e TV ni kanyo. Mana kinyalo bana ketina moko kuom ote mar mondo mi asoma achiel kachiel. Kineno ote mantiere TV kanyo, Afel Kosuda iwacho ni twak aina gi yaw pach jopiny makare kabisa apako twak. Nyadino machielo mana kwa nyalo yudo mbaka oromo an gi kes manatero e court mane higa mar 2020 mar nyathi nyamera mane dwaro bambi to pok ayudo ratiro. Ere kaka unyalo konya? Okang' makamani biro bed ka iduoki gi okinde mabende wantiere godo ka. Janeno maro machielo wacho ni akwayo ni okinde mondo onyiswa maler ni en kes mane gi mane monego ter e court. To mogik to cases mang'eny chife emawito. Chife bende iseyo. Okang' makamano bende nwa lose kata kamano jolony bende biro nyiswa ni gin cases magi mabende itere do street mondo ochok pesa, to kosechoko pesa ikaw koda ng'ama e street kasto en odong' mana kodenyo. Mato usetimo yang'o nikech street ka bende gibedo defiled to lakini most organization to dwaro assume ni nyithindo gi jonekni magi biro bedo kata mana kwa twake bende kata mana kopogre gi bembo. Nitiere buche mang'eny maluoro nyithindo. Mana kwa nyalo yudo janeno mogik kapok wadhi nyime gi twak makama. We wayud mana ote mogik. Iwacho ni being ni nyithindo nigi ratich gi kawo godo advantage. Kendo gi jolony jowegi dhulu bende masamu ndiko to abiro mana somo wacho ni gi overreact ka giwinjo cases aina gi. Mano korise jolony mwantiere godo ni gi overreact gi cases mag nyithindo. Wacho ni nyithindo kawo godo advantage. Koko mana kanyalo nasomo ote mamoko kanyo. Kanyalo nasomo ote moro. Georgia Okaka iwacho ni mano wach monego cheki kabisa. Nikech iyudo ni dhako odhi tedo gi nyathi kendo chuore orwake but ento odagi weyo nyathi obed mar wuon modak godo. Podo tudre bathe kocha. Magi konyo nade? Mago duto ten wasetwake podo biro mana puonjo onagi. Kwanyalo yudo mogik, Injinia Lazaro Kanyambo kiwacho ni Sharon Ng'ao adwa keto e it jolony ni cases ma involve nyithindo moko nitiere mabedo cooked kod single mothers to trap moneyed men
Koro mai department madwaro intelligence mapek. Mano engineer Lazaro Kanyambok. Koka mano en gino mara ni Humphrey ineno kada mana moko kuom mote mabende wantiere godo kanyo. Mana kinyalo mana duoko moko nikech ging'eny. Mana kinyalo duoko wacha kamna ne gi wach ma engineer Lazaro Kanyambok wacho kanyo. Di wach nang'o? Erokamano Sharon. Kapok a reply to gik ma jo neno gi jo winjo wachogo, adwa wacho ni onego bed ni wapuonjo jonyuol bende nikech sani eri cases mang'eny ma bende wanwang'o mar nyithindo mamako ich mohiu gin nyithindo wegi ema mire ich. To mani eri nitie atamalo mang'eny ma kuom nyithindo omire ich, to inwang' ka jonyuol moko sana jonyuol nyithindo ma yawuoyi encourage nyithigi ni wuoyi siro. To mani eri gitimo to chik onego bed ni both parties, nyathi gi nyathi mo nindo bonwang'o ich, both of them are culpable. Giduto ji ariyo gitimo makosa, and okonego bed ni jonyuol moko ringo dhi e court ni nyathi bedo charged ni odefile nyare, to ka osiepni ne timore gin giwegi ne ging'eyo. Dwaher mondo wapuonj jonyuol mondo kik agi encourage nyithindo mamako osiepe tae ginindo to gimako ich. Another area mobenego bed ni wapuonjo jonyuol en wach mar nyiewo nyithindo simo to ka giluwo gima nyathi timo. Simo ni eri nitie gigo mang'eny, and sani eri nitie gima waluongo ni online sexual exploitation of nyithindo. To mani eri en gima sani eri omako oganda te. Nyithindo ma mawuok ki settlements mang'aw, nyithindo mani high class, all the children are being exploited. To mani timore nikech jonyuol ok ing'i gima nyithindo timo kod simo. Aneno ka ng'ato penjo wach mar nyithindo mantiere street. Nyithindo moko dhi e street nikech jonyuol orogi mondo gidhi us sabun, gidhi us sweets, gidhi us njugu. Kani eri jonyuol again timo makosa, gimawo nyathi ratiro mare. Koro dwaher mondo wapuonj jonyuol ni rito nyathi nyaka ji te bed involved. Ok diwe ni ng'ato machielo biro ng'ir nyathini. In iwuon nyathi ng'ir nyathini eri odhi kure, wuotho gi ng'a, to dak kure, to jomage ma wuothogo. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya Humphrey. Mana kar dhogi kanyo Sandra bende biro konyowa mar duoko penjo ma kamano mana kaka okila. Keni Sandra kisewuotho Nairobi ka keni bende iseromo gi nyathi makini anti nipe. Ngeni min gi obet mana kumoro ng'iyo kuma nyathina bende dhiye. Bondo biro ng'iyo kata mana ka Sandra ni bende dhi chione nyathina pesa. Ndalo machon kane pokoro asechako winjo cases mani nitie nyithindo ma mama gi ochung' kamoro ore ni mondo dhi okwa pesa, namiyo giga pesa chon. Lakini bang'e ka koro wasebedo gi documentaries mang'eny kanyiso kaka nyithindo bedo exploited, koro nawe miyo gi pesa at all. Instead walamiye chiemo kar miye pesa, nikech koro na bang'e ka nyadhi understand kuma pesa ni dhiye. But ka wang'iyo kodok korka chik, mana kaka nowacho weche katiba, nyathi pod en Kenyan, en gi right mar kar nindo, en gi right mar chiemo, en gi right to get safe environment. Omiyo koro chuno ni nitiere systems and structures ma sirikal oketo kaachiel ma onego ensure ni nyithindo gieki bedo protected. Ma koro case management sana Department of Children Services, county level at national level, ma koro onego bed ni ng'iyo street children ni gibedo rehabilitated, gibedo sheltered, mondo koro kik gidonge streets, nikech mano koro kendo nyuolo other issues ma koro kelo na weche insecurity. To kanyalo medo nitiere wach moro ma
bende obiro mar ni child to child akena luonge define okadwa ndona luonge definement but juvenile love or juvenile love or juvenile sex nitie case moro ma osebede court for a while Mombasa court manyocha koka nobedo decided gi senior principal magistrate iluonge ni Vincent Adet Mombasa court kuchochonde makoro no acquit a 17-year-old boy manobedo charged gi defiling gi impregnating girlfriend manen 15 years old koro mano be aparo ni mago kendo e gik monego benwa wacho ka koro conversation ke koro sani gi sedi koro en bura mar nyathi gi nyathi bura mar nyathi gi nyathi koro kaka ngama duong kech gi matimbre chon makata be kaka ne magistrate ni owacho ni most times yudo ka en nyathi mawuoyi ema koro itere jela to mano to understandable nikech kaka society wang'iyo gi protect the girl child the boy child brand ka obionyiso bar boy child to boy child koro boy child bendo gi the brand koro in wuoyi manu iromo gi nyako to nyithindo matindo yani kaka nwacho ni nyathi poko develop un engage, you're just having sex to pok ung'eyo the consequences koro ka consequences biro ni omaku nyathi manyako yudo obedo pregnant koka koro weche koro pangre to kata mana ich moyu kende be nitiere kata mana buche masewinjo samoro kama nyathi moro na en gi tuo mano maduong' kaisto one of them miyo kata mana moro in kaka janyuol idonjo kata mana nade winjo kata mana kaka joneno magwa Brian wacho Bembo bende wasewacho en mana ni Bembo en achiel kuom buche makamago in bende seneno nyithindo makamagi e streets samoro nyathi okia ni an gi ratiro mane nyithindo makamagi keni bende gisomo nyathi bende ng'e ni an gi ratiro mar somo samoro neno ni mama wa onge gima nyalo kauni ng'eyo king'iyo sheria moko be Nairobi ka iwacho ni ng'ama obiro gi nyathine nitie ng'ama dhi makwayo nyathi jirani ok mare nikech ing'e ni ng'ato koneno nyathi koro chunye dhi piny to ichiwo ing'e nyithindo ka gin joma special koro Nairobi ka nitie mabiro gi nyithindgi to nitie madhi makwayo nyaka nyathi jirani ni konya ne gi nyathini cha an gi tich kode nyathi ji jwa kali to mine gi okia to dwa ni obede school nikech king'iyo sani the Children's Act machon gi masani free primary school nitie maonge giminya wacho ni nyathi ok dhi school nikech okia ni onge jonyuolne akia ni onge school fee mago onge nyathi nyaka dhi e school king'iyo sheria masani wacho ni mama machal kamano nyaka magi police nikech mano is causing a child to be in need of care and protection iketo jeopardize life mar nyathi but mar ariyo ing'e ni chon kaka idero ne governor ka ing'e ni ne onge street children gik ma nyong'o gini gi Sakaja gini ma nyaka konywa Nairobi ka gi Kisumu because Kisumu be tinde gi ng'eny mago nyaka wabed serious king'iyo sheria masani chon ni kao street children itelo gi charitable children institution ma tinde king'iyo law masani sani ok watere ng'ato charitable children institution kata wan gi plan by sani onge children's omia sani according to the law onge manyien wawacho ni nyithindo ma odongo children's home go gidongo maonge hera mar jonyuol sani plan ma serikal nigo en ni ka nyathi ni e street wamanyo wan gi wuon gimoro wamanyo wan gi min gimoro wamanyo anti gimoro wamanyo cousin min gimoro koro serikal manyo ne pesa ng'ano to dage nyathino mondo obed ganyuola kata ka min gi notho kata wuon gi noringo kata ng'oma notimre kata ka en gi antine moro remo wuothe e nyathino koro obedo gi love ni jonyuol nitie koro king'iyo law ma waketo sani onge nyathi ma watero e children's home
kata children's home mani sani omigi 10 years by 10 years giloro nikech nyithindo thothgi ma bende nitiere kata mana e streets mane apaya kata mana kinono dhogi makari winjo ka giwacho ni moko bende samoro riambo moko samoro wacho adier ni en ofan janyuolgi ni otho samoro kata mana ng'at mana rite mano guardian mare samoro na sande emomiyo ni koro nowuok mar mondo mi odhi e streets en mana ni nitiere wach moro ma bende ni wacho Brian ni jonyuol ma samoro tero nyathigi kata mana nyathine nyathi jirani mar mondo mi okweche streets obila waseneno kata mana e county manere moko bende kata mana kweche tiyo obila kanyo gikwayo kata mana obila en owuon en mana na pani wakia chike to bende wakia to na wachni katiba kata mana gik mawacho okang' manego bed ni wakao emomiyo iwinjo kata ka director wacho cases mang'eny ok bed reported gigi timre iyumogi thuolo donje ko ji bedo piny ji wuoyo koro if you do not report police onge gima nyatimo koki report onge government institution gima nyatimo but watch maneno children mawuothe street gi mago county government can deal with whether in Kisumu ka kata in Migori kata in Homa Bay kata Nairobi ka mago gik kakidero ne tiyo ini paro ne onge street chiel kata chiel ingeni joge kimako dichiel diriyo ok owuoge nyathi yaot ingeni magi gitimo mondo en magi jok moko dwa tiyo manga ma odwa tiyo gi nyathine mondo ochiem Kwa kamano e county ma Machakos kata mana kapok wadhi Ramfrey e county ma Machakos bende koro wachre ni nitiere buche mathoth ahinya e doho mar Machakos ma bende nyaka gisani iwacho ni kini thuolo mar higni 2 buche osebedo ka chokore mag nyithindo we walwinja nena mana moko kuom jong'ad bura ma bende nitiere county ma Machakos mana kaka noloso ka otenre kod buche makamage. Hii mwezi ya Novemba kuanzia tarehe 1 ni mwezi ya kushughulikia watoto yani Children's Service Month na tulianza na kulaunch katika Machakos Law Courts na tumekuwa na shughuli nyingi na tutaendelea pia na shughuli nyingi katika hii mwezi yote. Community sensitizations ndio tumeipea kipaumbele kwa sababu tumeona kesi nyingi za watoto zinatoka katika communities zetu. Mara mingi unapata kesi ambazo tupo nazo ambazo watoto wamenajisiwa ni mtoto amenajisiwa na mtu wa jamii. Sasa mzazi anachukua mtoto anamtorosha anampeleka mahali pengine. Kwa hivyo mchunguzi wa kesi anapata tabu kupata mtoto kama huyo kukuja kupeana ushahidi. Ndiposa nilipoeleza kwamba tuko na kesi mingi kotini ambazo ni zaidi ya miaka 3 na hazijaanza kusikizwa. Hazijaanza kusikizwa kwa sababu mashahidi hawapo, hawajulikani walipo. Tunajaribu kutumia mbinu zingine ili hizi kesi tuone kama zinaweza kukamilika, kama vile divert watoto ambao wameshtakiwa na kesi ndogo ndogo, tuwaondoe hapa remand home waende mahali pengine wanaweza kusaidika. Katika pale station tuna ofisi ambayo tunasema inaitwa gender office na niko na wale tunafanya na hao hiyo kazi. Kwa hivyo kama kuna kesi yote ama jambo lolote unajua inahusu mtoto, kuja pale station na utahudumiwa na utaelezewa vile hiyo kesi inaenda. Na kama kunayo umeripoti pale na haijaenda mzuri sana, kuja pale tutakuelezea vile hiyo kesi inaenda. Tunataka tulinde kesi, nataka tulinde haki za watoto kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hatutaki mtoto yote, mtu ambaye yuko chini ya miaka 18 awe anapatikana akifanya shughuli ambayo sio shule. Wote wafike shuleni, wasome ili wawe watu wa faida kwa maisha. Nyakora Mogajuang mano mana ranyisi mar doho e county mano ma Machakos. Gigi timore aluora magwa. Amfrika nitiere county ma Kisumo bende winjo kanyo kata mana moko kuom gi bende wacho ni buche mathoth wuok mana e gwenge ma wantiere. In director mar weche makamagi e county ma Nyanza. Waseno ka jonyuol bende sebedo kata mana kise. Nitiere mor achiel kuom janeno marwa ma bende apano kana donjo chenro makama kano dhi godo nyime. No penyo ni buche mage mitiere doho to mage mokter. Ini sebedo kiwinjo kata mana buche makamagi county ma Nyanza hinya kaluore gi ratiro mag nyithindo. Mage mosebedo kata mana kitere doho, mage minyalo lose. Erokamano Sharon, kapok aduoko penjono, adwaro mondo awach ni the Children's Act 2022
gives effect to the Constitution. That is Article 53, and also nyithindo kod ratiro mar social security. Under social security, the government of Kenya now has come up with a program Mwalungon care reform. We are trying to reform how nyithindo irito. The Department of Children Services ubiro program kendo sani eri chik wacho nyithindo onego bed ni dongo I anyuola, I familia, but not in an institution or orphanage. We are no longer, as a department, allowing nyithindo mondo ter I orphanage. One moratorium, within 10 years, we'll have all the orphanages closed. But meanwhile, sani eri wa promote mondo nyithindo obed in what we call alternative family care. Kinship, we are encouraging adoption, we are encouraging kafala, which is practiced by the Muslim community, and options mangeny mondo nyithindo kik nwang thuolo mar dhi streets and also orphanages. Nyithindo mantiere streets, there are many partners and government that talk to these children and periodically remove them and reintegrate them and place them within foster families. Foster families is also becoming a strong way of assisting nyithindo mantiere in streets, then they are placed in foster families. Kadwoki wach mar cases ma onego bedni itere court, cases mag child abuse like sexual, those are cases that has to be taken to court mondo court will determine the outcome. But cases mag custody, cases mag ilaro inheritance ma nyithindo ma jonyuol noweyo, these are cases that can be determined at lower level. A case conferencing is put in place, and the issue is discussed, and both parties are made to understand nyathini kotere motwe to uketho ratiche, uketho ne ngima mare for the rest of his life. So cases matero I court mag nyithindo, we are now, the act is discouraging mondo ket nyathi through open judicial process. Nikech gikawo long, samo nyathini iri kuketi custody, nyathini loose, okodhi e school, samo kete custody ma nyithindo, those institutions onge gi school, koro nyathi lose a lot. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya wawinji makara. Aneno ka Sandra bende nitiere gi wach kaminyalo. An gi wach moro kapok wiyo wil. Wach ka wawacho wach street children gi kaka inyalo, kaka sirikal kata gi kaka society nyalo konyogi. Nitie bende dwarore ni wabedo gi preventive, nikech street child ok nonyuol ok chiew gokinyi to yudre streets. Ma nyathi ng'ato nitie ot moaye, nitie gweng' moaye. Ere kaka wanyalo prevent bedo gi many street children, obed Kisumu, obed Nairobi, obed whichever county. Systems mage mwaketo within the family structures makoro nyalo ensure ni nyathi odak maber, nyathi ok tisi, nyathi nigi gik modwaro, nyathi nigi chiemo, mondo kiko chopa point makoro nyathi dwaro dhi streets koko timango
koko dagi koko yud protection koro restructuring family systems wa ngiyo kaka families bedo to in the event ni nitie family kuma nyathine wa ema is broken or is struggling ere kaka the rest of the society nyalo biro koro konyo nyathini prevent from chopo to the street situation. Mano paro makare bende kopogre kata mana gi mano bende winjo kata mana kuom ranyisi kata mana moko kuom oganda ma bende na lose county ma Machakos ma bende wacho nitiere gik mage mane bende ginyalo ng'eyo makare. Kendo wan busy ni jaduong' kose chulo school fee mo chulo rent mo nyiew chiemo ni no setiyo kabisa. Mokwongo wadwa wuoyo gi joma chuo. Nyathi ma nyako nyaka bed ng'ama osiepni. Nyathi ma nyako ng'eni chon gi society ma wan godo mag jonage gi. Iwinjo samoro ka giwacho ni nyathi en mar miyo. Ni nyathi ni okethre. Nyathi ok mar miyo kende. Nyathi first of all kaka jaduong' ma wuon dala, ma wuon par jogo, nyaka ing'e ni in e head mar dala no. Nyaka bed gi relationship mari gi nyithindo. Ma joma chuo completely ma do wuoyogo. Ing'e ni nyathi ma nyako kosebedo 16 years mosepong' ong'iyo min gi kanyieke. Gichako yware. Ng'amo winjo kabisa en wuon gi. Koro adwa kwayo joma chuo gi joma wuone nyaka gibed close gi nyithindgi mamiyo kendo machuo. Nikech nyiri kochopo kama gichopo 16 giwinjo wuon gi molo kaka giwinjo min gi. Nikech min gi sa ter mana golo makosa, bed maber, rwakri maber, luokri, tedi, tim kama. Koro ineno ka gichako yware. Gibedo gi ng'iyo moro ma chako bedo. Koro ng'ama chuo nyaka ing'e ni responsibility mari okrume chiemo, gi chulo school fees, gi nyiewo mogo, gi chulo rent. Responsibility mari nyaka ing'e ni character mar nyathini dhi nade. An ing'e ni nyara ni e university sani kik iwe nyathin. Gokinyi nyaka gochne. Mawuo ma discuss nyaka weche mag joma wuoyi. Osiepege gin jomage. Osiepege gin jomage. Nyaka ing'e ni joma chuo gin wakoche tup. Gima gidwaro en nindo kodi. Nyaka ing'e kaka handle gi nyaka gi mano joma chuo nyaka tim. Wach cases mag nyithindo. Ing'e ni Sandra bro ng'isi ni cases mag nyithindo ino kaka order motime court nyaki move to the next court for appeal. Case mar nyathi inyatimo order kawuono, kinyi loke gi case no, kinyi loke, yani onge pressure. No, order igolo sani ma temporary, next week udonjo ichange order nikech nyaka wang'i ratiro mar nyathi. In law wacho ni nyaka wang'i best interest mar nyathi. Koro magistrate nyawa golo order kawuono, kinyi ochange, next week ochange nikech nyaka wang'i kaka nyathi dhi kadak kodi. Koro cases go emiwinjo ni sani according to the law mar the Children's Act. Cases makia ni adoption, ngeni chon by the way, adoption, ngeni wan ga gijua kali ways of adopting. Onagi. Yudo ka nyaminu no tho, ikaw nyathi to pok nitimo ga adoption. Inibeda beda kode. Emomiyo yudo ka nyathi midak godo, odak kawaya gi. Jaodi nindo kode. Nikech ng'e kaka joluo wacho ga ni kia ni mano nitie. But kidhi mitim adoption, ma nyathino koro en nyathini gi wuon paru. Mano koro nyathine. Kata nyathini minyuolo gi nyathino onge gima nyatimre. Mago legally gino wete. Ka inheritance gikawo equally. Koro law ma wabiro godo ni en mana ni koro ema wadwa chako implementation pok wala implemente. Odhi konyo weche mang'eny e gwenge. Ok ni wadhi ringe court ni kila ni nyathi okwalo maembe waringe court, nyathi okwalo nyuka waringe court. Antie moko to wadhi loso inyalo los ka but mok wanyal loso en case ma tek
machalo kaka nyathi mobambi. Amfri sama medo makamano bende daher mar mondo mi bende ilose kotenre gi jogo eko machocho ratich nyithindo kasto giringo gin ka giseringo kasto gibro duogo kata mana bang' higni dach kata mana ni machuok ka ji wigi osewil gi cases makamagi magi bende uluwo mana kinyalo nyiso jopiny. Erokamano. Adwaro medo ni cases mang'eny masani wanwang'o jonyuol mang'eny ojwang'o nyithindo. Neglect. To neglect ni eri nitie gi madhara mang'eny. Kech mani mamiyo nyathi temo mondo ng'i gik moko mang'eny mohingo hike. Jonyuol onge kod thuolo mar bedo gi nyithindgi. An as an individual ayie kod CBC mamiyo kelo jonyuol back home to help nyithindo timo assignment. Mani eri miyo janyuol bedo machiegni kodi nyathine, ong'eyo gima nyathine dwaro, ong'eyo gima nyathine wuothogo. Unlike previously, ma janyuol kosechulo school fees, the way Brian is saying, te noringo dhi kama odhiye. So the Department of Children Services and Social Protection sani nitiere kod program mar what we call skillful parenting, where we are sensitizing the population, the parents, on ways of handling nyithindo sani eri. Nyithindo sani eri are not like 50 years ago, but they were only to be seen and not to be heard. Nyithindo ngaratiro mar bende also offering or an opinion. I want to also say the options of care reform like foster care now can lead to adoption. Adoption now has been made easy, and we are encouraging the new caregivers to take up in more children the orphanages. Erokamano ahinya. Bende aneno ka moko kuom bende ote ng'eny ka. We atema ne chungo gi e kind thuolo mar dakika 20. Bende wadong' mana gi thuolo mar dakika 18 mar mondo mi watiek chenro makama. Abiro temo kar nyalo mara mar mondo mi asom moko kuom ote magi penjo ma bende intiere godo ka inyalo duoki. Akeni wanachak kodi Sandra. Nitiere jal moro mapenjo ni bende ka miyo maduong' otimo richo gi nyathi mawuoyi. Bende iluongo ni bembo. Sani koro girl child koro wuok koro wadonja boy child ka. Nikech chutho kinde ka kinde iwacho ga ni nyathi ko bambi ji ong'eyo mana ni nyithindo manyire mibambo. Bende nyithindo macho bende ni ka. To bende gin bende nyaka bende koro gin bende giwuok go mar mondo gilos gi jonyuol. Abro chako wacho ni nyathi en nyathi. Sheria ok wach ni koro nikech ma nyathi ma wuoyi to ma nyathi ma nyako koro ntiere chike mok bitiyo gi wuoyi to ntiere chike ma bro tiyo gi nyako. Nyathi en nyathi. To ka chik gi katiba osewacho ni nyathi en nyathi, omino ni koro chik oumo gi ka achiel. Laws about protection mar nyathi ma wuoyi chal gi protection mar nyathi ma nyako. Rights ma nyathi ma nyako ni godo e rights ma nyathi ma wuoyi ni godo. Omiyo in such instances ka en ng'ama mama mo obambo nyathi ma wuoyi to pod bro bedo treated the same way. To kenda paro ni chien kae matin nitiere case moro manowuok e social media. Nentie kanyo ndalo mang'eny. Apa ni nentie Nyanza kako nen Kisumu kata Homa Bay. Nen mama maduong'. Kisumu donge? Nen mama maduong'. Koro omake oyude ka koro oserore gi nyathi ma wuoyi. Koro nyathi ma wuoyi ni remo boda. To lakini pok no chopo inyalo paro case no donge lakini pok no chopo higni 18. Koro en kane openje to wach ni owacho ni ok nang'eyo ni ma nyathi nikech kaka dende ne chalo kaka wawuoyo kaka wachako serore wang'ere makoro wachopo e case kuma ntiere ni. Lakini mana kaka penjo ma dobro penjo ng'ama dichuo e penjo ma ibro penj ng'ama mama. Beni yudo ID, beni cheko adier, beni i confirm ni ma ok nyathi to ma ng'ama duong'. Omiyo mama no dong notere court. Makoro mar mama no dong mama no nawacho ni an naneno ka gima kijana ne samoro ike samoro bende nyithino bende riambo. Nikech kosechako timo ohala samoro to en kamano kata gi nyithindo manyiri cases moko mabedo ko kacho mayudo ka ng'ama dichuo wacho ni dende dongo
to be kata kako wuoyo nenre ng'ama nyako motegno koro ok nang'eyo ni ma nyathi matin lakini sheria ok bi ng'iyo mano sheria ong'e ni ma nyathi to ma nyathi monego bed protected obed wuoyo obed nyako e kaka case no bro dhi mbele omiyo to answer question mo penjo no endo sheria apply ne both male and female predators kendo sheria pod apply both for the boy child and the guy child. Ntiere Otieno Wuodo ite jakanyambari owacho kanyo ni iyudo ka jal moro samoro mako nyathi ma jahiga auchiel manto kore duoko nang to cases makamagi waseneno kuna mna bembo yudo ka ng'ato bambo nyathi matin jahigni 2 kadi Brian kako okil weche makamage kochwale doho bende yudo ka nako okil kamalo kumbe de kora kenya seu yudo ka koro okil kamalo ka bendo chung'ne ng'at makama e case uyalo mane konyo nango to bura mane bed ni ng'ado negi okang' mane mokwongo adwa ni apuonjo ganda luo niya ni ok nang'eyo ibro twe sasawa kwanza kide wacho ni jatelo nakia mano oroma chuth bed gi receipt mar ariyo case machal gi Masandra wacho ni kata ja boda no weri ni en miluwe en moluwi oluwi dibi mi wacho ya boda okadich kodi mo wacho ni madam ya waeri kangi to I confuse masani ngato ka siri gi ID obi gi kipande okinyal dhi wacho ni kot niya ya wajo ni nakia en manoluwa an be natamra to ochuna yani uwe koda makoro ayie ibo tuwe kaka nang'isi cha marari mani penjo cha nango na penjo weche buche winjo kata mana ka ng'ato bambo bed miyo kata mana wuoro bambo nyathi matin jadweche cases makamago yalo nade nikech ambe wacho na seu un be koro chung'e doho uyalo ng'at makamano ni samoro chung'e loe ing'e gima timre mokwongo manyaka wawacha dier akia Cassandra nyaka okese machal kamano an kaka Brian weke okanyal okinyal but mar ariyo anyway kidhi school mar okil ngeni wawacho ni everybody is innocent until proven guilty to tiji kaka okil en ni to ensure ni justice is served koro ntie kata kineno okil mokawo case no keke kawe marach nikech mane tije but more importantly adwa puonjo jo nyuol ni nyaka wang'e kaka wa conserve evidence nikech case is dependent on collection mar evidence ka gino setimre kiwinjo ni nyathini obambi mokwongo lewni ma nyathi cha norwako kikiketgi e jwala mar ariyo kikiluok nyathi nikech mokwongo gima timre ni nyathi kosebambi gimidwa timo mokwongo en golo lepe molwako oluoke nikech nyathi winjo marach koro lepego kigolo kikiluoke to in case no golo lepego kikikete jwala nikech kikete jwala to kaka korwa ing'eni liet dala wa kucha tiloro jwala kama to koro evidence luokre number 3 nyakitere hospital immediately to kochopo hospital nyaka miye gimiluongo ni emergency contraceptive hospital kacha be gidhi ng'iyo ni ng'acha mano bambe cha hymen nitie kose oken en intact kose oken intact then kia kanyo be gimiluongo ni emergency contraceptive to be gimiluongo ni pep mano ni ng'acha kane ni HIV positive imiye yath mondo kik otim ang'o ogeng' wachno koro gigo kiseluwo ema koro idhi e police station tikawo pithief form to idok kuom daktari cha to ofile then koro inyamak ng'ano koro gigo kiluwo kamano tek mondo ng'acha owuog e kesno nikech ng'acha be ibo kawe mochek DNA mochek spams mage ka en mano oyud kacha ka en mano to dong'ineno kata in gokil mamino wach machalo nade ibo kaune okang' nikech aneno ka sa ringo mapiyo we Amfrey bende oduoke penjo moro achiel ka bang' man to koro apana bro kao pacho mogik kaluwore gi thuond wach mantiere godo. Ramogi TV yani Ibrahim Akoth mar Nyamanga DC Karungu amor kenda winjo kaka upuonjo oganda Ramogi gima thiro ahinya konyo nyithindo ma obedo defiled mago nyithindo moroch ratichgi en ka ng'at moluor e kor gweng' ema otimo
to wachni irucho arucha mok winj kata mana gi jirani. To ka jakwath moro makwayo dhok e kor gweng' motimo, to jodong gweng' mago chife menyo mapinya otamre gi nono. Humphrey, ang'eni weche makamagi ujawinjo kata na buche makamagi ujawinjo. Mano to diwa chang'. Erokamano. Nitiere jonyuol maseche moko koneno ng'ato mantiere gi pesa to ng'iyo no mondo kanye makoro nyiedhie. Koneno jakwath ke motimo makosa to dwaro mondo oter mbele. Mago gin gik matimore. To chik to wacho ni ng'ama otimo makosa kata en ng'ama duong', kata en ng'ama tin, kata ng'ama omewo, kata ng'ama odhier, all of them onego bedni itero through the justice system mondo court onwang' o determine ni makosa mare, gravity mare chopo kama kama. Mago gik matimore to mago moko mineno ka idolo adola e kor gweng'i nikech jogo samoro gin jok madongo, gin gi pesa to giumo evidence kata kidhi e court tinwang' ka seche moko kama ibiro chope gi case no onge. To why encourage all cases to be prosecuted irrespective of ng'ama duong' or ng'ama tin. Erokamano ahinya Humphrey. Dong koro miwa wachni mogik kapok achopo ir Brian gi Sandra bende. Wachni mogik kiwuok e kaunti ma Kisumu. Erokamano. Adwa wacho ni rito nyithindo en gino monego bedni itimo gi janyuol, japuonj, chief and everybody else. Okonego bedni en tichno miweyo ne ng'ato achiel. All of us must work towards ensuring that children are protected. Nikech kakwa protect nyithindo, we will not have a village with people. We will not have a future. Momiyo nyithindo, just like all the adults, have a right nyakwa protect gi, and this protection must be everybody else's business. Okonego bedni weyo ne ng'ato achiel. To rito ratiro mar nyathi chakore i ot. Ochakore ot, to dhi e school, to dhi e community. Waduto nyaka wabed watchdog mondo wang'i nyithindo timo ang'o to gitimo gi jomage mondo wabed gi future maber mar nyithindo. Erokamano. Erokamano ahinya Humphrey kuom paro malew kendo erokamano ahinya kuom chopet wako okinyi makawuono. Sandra kuomi mar mondo mi nyiswa wachni mogik bende nyiso ni bugi ni bende wayudo kanye. To en pesa adi kose nono? Erokamano. An abro yie gi gima director wacho ni nyaka wa protect nyithindwa nikech nyithindo go ema koro make village, nyithindo go ema make families, asto village, asto nyithindo koro ema make the whole society. Omiyo koro en important ni wachak nacha gi kak pod gitindo e kaka wadwa ni mondo gidongi. Momiyo koro buka ina ni mi mana wacho ni luongo ni Teens Guide to the Constitution nyiso nyithindo kako onego gidagi, puonjogi nikech nyathi ma kawuono kiny en president, en governor, en japuonj, en doctor, en okil moro, en presenter moro. Koro wanacha gi nadi. Omiyo bugni inyalo nyiewo ne a teenager ma in godo. Ka intie Nairobi, intiere bookshop ilongo ni Nuria Bookstore, entie Moi Avenue. Ilongo ni The One Building. To jomani dala koro abro miu namba na munyalo timo godo order mondo koro waneka kwa nyaoro nu dala kuno. En 0742 86 20 80. 0742 86 20 80. Mano business account. Samara nyalo chako gocho nini Sara ngene Sandra ngene an kaka ntiere Pokayuto. Pokayuto poko makubana. Okmana kaki wacho no koro mai mar book kende. Bang mano to koro bro wacho nini okanyo to koro kanyal koro manye kamoro. Tem ka Ruben. Erokamano ahinya. Sandra be kiko kawe matek ahinya. Sandra be kiko kawe matek. Bendo Brian ong'iyo pande.
Erokamano Opande mingi ahinya. Brand weke wachni mogik watieko chenro. Mokwongo apani future mar joluo. En nyithindwa. Ukaso wagi development ni walosnu ndara, walosnu skunde. To king'iyo statistics ma nyithindo mamako ich Kenya mzima. Homa Bay sani number 1. Kama waae. Chon jo Mombasa ne ni mbele wa. Sani wan mbele gi. Sani Narok gi wan. Makoro wan busy. Wang'iyo ng'ama number 1 gi number 2. Koro jodala wa. Dhier ma wan godo ni. En because wanego nyithindwa kapok gichopo okang' mamalo. Koro nyathi koseyudo nyathi kathin. Future ni en mar ng'a. Nikech nyiri mosomo kaka Sandra gini gima kech mok dwa ni namba okaw. Omiwa business account. Omiwa business account. How do we find these women? Manika makoro wanya bedo kodgi TV kato wago mbaka. Wainyo society magwa. Future mar joluo wainyo gimomiyo wan gi dhier e gwengewa. Nyithindo masomo ni nyathi manyako by form 1 oseyudo ich. Class 8 oseyudo ich. To in ng'ama miyo iwacho ni koro watim nade dhi tede dala joka. Mago inyo nyithindwa gi future generations mag jo Uganda wa. Nyaka wang'e ni gik mwagero gi. Wagero ne gi ng'a. Nikech ka ng'ani nyako ni oseyudo ich ka en class 8. Tich mane modhi tiyo mbele ka. Dong odhi beda jagweng'. Koro da kwani jodala wa. Chon wan kane wa dongo. Omera jirani kano yudi kamoro. Ne padi sipea. Nikech nyathi jirani ne mari. Nyathi gweng' ni nyono kidongo jaduong' gweng' e dala. Ni oyudi ki igo kona gi japiko. Opadi sipea. Muna abe adwa wacho kaka director wacho. Nyathi nyaka bed nyathi mar society. Ochako gi ot, ng'ama miyo gi ng'ama dichuo. Nyaka ng'e ni un partners. Ok ni kisegolo pesa ni kore donje ba kimako gi imadho gik molos go lwet dhano ni asetiyo. Asechulo school fees, anyiewo mogo, atimango oyo. Nyaka bed kanyo mi shape character mar nyathini. Jogweng' nyaka wa bed gi communal effort mondo wane kaka wakonyo nyithiwa. Mano kotimre to Uganda luwa pani wadhi kama bor. Erokamano. Agono erokamano kuom puonj makare. An bende upuonja kendo ayudo achiel ariyo adek ma bende anyalo sumo godo paro donge. Ne koro mgajwangi ageno ni in bende iwinjo puonj nikech kaka pile chenro ka chenro ma wantiere godo. En geno marwa ni inyalo yudo puonj nikech wabende watemo kar nyalo marwa mag kelo jolony mowinjore network ka twak. Kokamano Sandra Ochola agono erokamano Brand Weke erokamano nyako chopo kanyakla gi Amfrey Wandeo. Inbe nagoni erokamano kuom yudo thuolo mar biro e county e studio marwa mantiere e county ma Kisumu. Na koro mgajwang' dong kaka pile an bende agoni erokamano kuom ote mioro moko bende temo somo bende twak pod nyalo dhi nyime nikech chenro makama pod nyalo yude kata na bang' maka wan wasetieko. Entiere Facebook page wa, entiere YouTube page wa. YouTube page wa mar Ramogi TV bende donje subscribing en no. Kokamano gikanyo bende makilo we giko mar twak makama. Aneno ka saa 5 oseromo. Chenro makama nwachako saa 12 gokinyi gi twak e chenro mar Rupiny. Mana chenro mar Rupiny sani koro watieke gi kidieny mar mbaka oromo. Elojo weto mabende notayo chenro makama uduchi makama ntiere gi Joyce Duore Cleophas Okoyo Matin wabiro bedo kwa tudre kode kendo juma mabiro. Kokamano akoyo ni hawi maber ibed gi odiochieng' makare warad kendo odiochieng' makinya karutho yie. Nyinga en Sharon Ngao orituru masani.
Yore mar ohala osebedo kalokore. Keto mwandu bende osekao yore manyasani. To ginang'o manyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro mga juang', bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala, maweg kembe, kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni osebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kweno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako ni rahisi. Bonyeza *811 *277#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Around. Yeah. What's up?